Oyawre nyakura moga jwanki no machiegni kinyi ma kawuono chenro ni en maru piny. Kamoro mora ma intiere machiegni bed kuoda nyaka e giko mar chenro ma kawuono. Oyawre jogo maneno ka ntiere Gwasi, jogo maneno ka ntiere Lambwe, jogo mantiere alwora mar Kaksingri, mana alwora mar Kaksingri ward kanyo mayudore Suba South. Amosi oganda duto mantiere dho wath mano ma Nam Lolwe alwora Masindo. Nyakura moga jwango kinyi ma kawuono kae. Oganda mantiere alwora ma Siaya, amosi man Kisumo, Homa Bay Akale, Adhiane Migori, kod kumoro amora mineno a piny Kenya kod pinje maoko. Machiegni okinyi ma kawuono oyawre johera mag Manchester United, oyawre johera mag Chelsea. Jo Manchester uchiew maber, wambo wachiew maber. Iwacho ni Nyasaye kisekawo calculator michako goyo kacha ni o wadhi goyo West Ham, wadhi kawo points adek, wadhi go ka onge kama mano dhiega. Osewache kacha ni ma en draw. Nyakura mogo jo angara kamano tuke abich, tuke auchiel kapok go Manchester United, tuke go duto e bwo Michael Carrick, mago duto osebedo ka nyakura mogo jwang kayo wache kacha ni to chal nade achiel kachiel. Odhi bedo kodi ka e chenro ni kaka weche manyien nono mag gazet. Twak mokwongo kawuono ka warango weche mopogore opogore mag siasa mag duond buche. Joyce Odua dhi bedo kacha katai koikore sani e yo makare. Aiko ni chenro ma kawuono achako kod weche manyien to magi e thond weche. Currently collected is not sufficient to run the SHIF fund. And then for the other two funds, the main challenge is that they are competing with other sectors, whether it's education, defense, and so on. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. But if you are organized, the way we can see, the order in these responses, then it's like a tennis game. Machiegni magi weche manyien moigone okinyi makona dhi bedo kata e chenro ni. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Chisango. Wachako kae kod weche moko ni od bura mano mar Senate owuok mager ka gisiemo governors ni nyaka kaw ting' mar duoko penjo ewi kaka gitiyo kod pesa mano ma ichwalo ne counties. Magi timore kinde ma governors ariyo ne ochopo nyim komiti mano mar Senate, komiti mag Senate mar duoko penjo ewi kaka ne gitiyo gi omenda mag jopiny. Kata doko ni riwruok mar governors ne ogolo chik ni governors mondo kik chop e nyim komiti ka giywak ni senators kawo pesa kuomgi kendo tiyo gi marach. Chris Owino lerno mathoth. Senators osiemo wang' governors mondo we kwang'e pesa mokwal mag jopiny kendo nyiso gin giikre mar duoko penjo matek ewi ka gitiyo kod omenda mimiyo gi higa ka higa e chwalo chenro mag dongruok e jopiny e counties magi. E bwo telo mar jakom komiti mar CPAC Moses Kajwang', senators okwaro wang'gi kendo kwedo weche manyocha owach kod riwruok mar governors ni governors machopo e nyim komiti mar CPAC osebedo ka ikwayo asoya kod senators kaachiel kod nyiso gi achaya e chwalo agenda mar siasa. Your colleague from Embu was here. She admitted herself under oath that the county government of Embu took 10 million shillings from the KIPES fund to sponsor a boda event, a public rally. She admitted it. That was not Sifuna. That was not this committee. Man, it's an illegality, and she confirmed herself. The appearing before the Senate is not a privilege, it's not a favor, it's a constitutional obligation. The way we fight for resources to go to our counties is the way we demand accountability. And Council of Governors is an unconstitutional body. It's a club of billionaires. Some of them are running away from corruption cases. Jakom CPAC Moses Kajwang' ogolo siem mager ni gavana moro amora mabiro rem chopo nyim komiti mare mar duoko penjo wi kane otiyo kod pesa mag jopiny ni obiro moto e bade. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you.
If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. Unity of the governance will not shield them from corruption. It will not shield them from accountability. When a witness is called before Parliament and fail to appear, that witness will be held personally responsible and personally liable. It is not going to be a collective responsibility. Mabiro e kinde ma gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu kod nyawadgi ma Kitui Julius Malombe to ong'anyo ne chik mar COG kendo chopo e nyim komitis mag Senate mar SIPA kod SIPIC mar duoko penjo. Kata mana jakom COG Ahmed Abdullahi mane osomo chik makumo governors chopo e nyim Senate bende okwayo komiti mar SIPAC mondo omi odiochieng' machielo mar chopo e nyimgi ataro mar chik mane ogolo. But the chair of the Council of Governors is requesting that we give him an earlier date. He's not asking not to come. He's asking to be given an earlier date and misleading the other governors not to come. This peer pressure. Another one, yes, came here, and when we showed the document he has presented, and the chair requested him to read, he said, oh, today I can't see because I left my glasses at home. That's the same person calling us the extortionist chair. Korka korgi, riwruok mar governors ondiko ne Speaker mar Senate Amason Kingi e wi chung' margi ka gisingo mar pedho neno ni moko kuom jokanyo mag komiti mar SIPAC osebedo ka kwayogi asoya. Weche mag COG bende oselwedo kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua mane oseye od bura kod governors kuom bedo todo mar mibadhi e pacho kae. So I gather the senators are reasoning that since they have stolen from the people, they need to steal from them. Of course, two wrongs don't make a right. Of course, the Senate and the National Assembly has been a theater of corruption. And by extension, all public institutions. So this is something that we intend to correct when we form government. The United Opposition intends to deal with corruption head-on. Okang mar Governor ma Kitui Julius Malombe kod nyawadgi ma Narok Patrick Ole Ntutu chopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mar duoko penjo. Ndalo ariyo kende bang' riwruok mar governors wacho ni onge governor mabiro chopo e nyim komiti mar SIPAC kelo penjo mathoth ni to dibed nitiere ywarok e kind riwruok mar governors kose en motuo ema wuondo manumu. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua onyiso sirkal ni nyaka ti makare kendo mariek e kedo gi midhiero mano mar oro ma okwako Kenya. Gachagua wacho ni jatend piny nyaka yang oro kaka midhiero mapek masani miyo Kenya wich bar mondo mi ketne omenda moromo. Oloso gi jofwambo e boma ma Nairobi kama bende ne oloso e wi siasa mago maketo sirkal tesre. Efinyakidi nigi lerno. E apis duond bura ma DCP buore Nairobi, ogai ma duond burano Rigathi Gachagua otwa kod jofwambo kama owache ni piny owacho nyaka rid tol mar kedo gi oro ma okwako counties mamoko pachoka ahinya to mago mag Mandera, Wajir, Marsabit kod Garissa e kin mamoko. Kuom mano, odwaro mondo jatend piny William Ruto oyang chal makamano kaka midhiero maduong' ma nyaka ket maino e kedogo. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Over the last few days, I've received many tearful messages from Kenyans across the country, and especially from our brothers and sisters in northern Kenya, where drought continues to tighten its grip, just as families prepare for the holy month of Ramadan. No parent should ever have to watch their child sleep hungry. Kaluwore gi Gachagua, omenda mar shillings bilion 4 ma piny owacho nyoketo mar konyo e kedo gi midhiero mag oro e counties 23 podok rom. In a meeting yesterday, the government, in a typical knee-jerk reaction, allocated 4 billion Kenya shillings to 23 ASAL counties. This translates to approximately 173 million per county, allocated to 3.3 million Kenyans who are affected.
This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas. Gachagua nokobedo maluor mar chiwo pache ewi omenda mar Nyota michiwo ne rawere kaka sir mar choko ohala. Gachagua wacho ni jatend piny William Ruto oloko chenro mar Nyota pa utimo kampen mare. A World Bank program happening in other African countries like Angola, Mozambique, Nigeria, Senegal, Benin, Togo. Yet we have not seen their presidents turn this into re-election campaign rallies across their countries. E duoko mare, jagoro mongirore migawo mar riwruoge Saga, Susan Mangeni, owacho ni Nyota en chenro machiwo ikruok makare ne rawere e yor ohala. Omedo ni mano gino ma inyalo ng'e mana gi jal manigi chenro makare ne rawere mapachoka kendo onge gino mabiro miyo gichung Nyota. E weche mag jal mabiro bedo e ong'ala manyime e kinde yiero ma higa 2027, Gachagua wacho ni gibiro yango e kinde mowinjore. Magi timore e kinde ma jatend piny William Ruto ikore ne limbe mare mar counties manie nyandwat mar piny Kenya kama ichane nyasi machiwo sir omenda Nyota ne rawere. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Yangore ni jo Kenya odiyo fuko kendo dagi chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA e yor omenda. Kaluwore gi ripot mano ma ogol gi riwruok mok mar piny owacho mar Institute of Economic Affairs, oyangore ni higa 1.5 bang' Kenya chako tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, onge sir moro amora ma osedonjo e aguch SHA kopogore gi chudo mag ji machamo osara kod ji machudo gin giwegi. Kaka Judith Omondi lero, ripod ni oyango ni SHA nyalo podho kaluwore ni nitiere nok mar omenda maromo bilion 116 e aguluno. Report mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Institute of Economic Affairs okelo penjo kaponi en bedo ngudi mar jo Kenya e chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA, koso en koso ng'eyo ni owinjo gi chiw sir mar omenda ne okumba ni. Kaluwore kod pend chik moko mag okumba mar thieth mar SHA, omi jo Kenya kod kod thuolo mar chiwo sir margi e yor omenda ne okumba no, mak mana ni nyaka sani higa 1.5 bang' chakruok mar tich mar okumba ni e pachoka, kata mana siling ema pok ochiw kaka sir ne okumba no. On paper, according to the Social Health Insurance Act, there are other sources for the other two funds, the other sources from grants, gifts, donation. But that is actually on paper. So far to date, since the 1st of October 2024, these funds have not received any grants or gifts or even donations. Ma biro e kinde ma ripod ni bende yango ni nitie nok mar omenda e okumba ni e chiwo thieth ma oromo ne jo Kenya duto, ka e okumba mag thieth adek duto, kama oriwo Primary Health Care Fund, SHIF kaachiel kod Emergency, Chronic kod Critical Illness Fund, pod nitiere ma oheo bilion 100 ma dwarore mondo mi okonyi e chulo thieth kaka dwarore. What is currently collected is not sufficient to run the SHIF fund. And then for the other two funds, the main challenge is that they are competing with other sectors, whether it's education, defense, and so on. So that makes it very difficult, and we'll see that the two actually have we have funding gaps, and this makes it very difficult for the funds to be sustainable. Kakoro luoro nitie ni okumba ni nyalo podho, kaluwore ni kata bed ni migawo mar thieth osebedo ka go korgi ni kwan mamalo mar jo Kenya osendikore kaka jokanyo mag SHA, matin kende ma chudo kaka winjore, ka thothgi gin ma ok ondiki, ma okawo kwan mamalo mar jokanyo mag SHA ma ok chudi. The informal sector is quite big. It's actually over 80% of the economy. So that obviously makes it very difficult to collect. And so this scenario obviously will lead to a risk of collapse of SHA and failure to protect households. Kaka yo mar reso okumba ni, riwruogni dwaro mondo mi orang kendo omenda ma iketo mar chulo thieth kaluwore gi nyalo mar jopiny, manyo kaka inyalo bugo omenda mar SHA kokalo kuom yore mamoko mok chudo mar jo Kenya, kaachiel kod manyo kaka ichulo gope mag ute thieth e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge mag ute thieth mantiere bwo kuonde lamo riwore
mar tiyo kanyakla kod piny owacho e manyo omenda mano mar thieth mondo miyo obug rem mano mar omenda maneno e sekta no. E romo mane gibago e boma ma Nairobi, gikoni giikore kendo girito mana mondo mi sirkal oyang'negi kaka gibiro tiyo. Giywak ni piny owacho deko kod chwalo negi omenda mano mar thieth mano mar SHA, kendo nyaka sani SHA ni kod gopgi maromo bilion 6 ka mar NHIF romo bilion 4. When you check from last year, after His Excellency the President of the United States of America, I think based on the emerging and evolving issues which have come in place, we have now to have the funding based on the projects we have been implementing, which were funded by PEFA and CNDC and USAID and also DOD. It means that now as FBO, we have to engage government. As long as we have billions of shillings still not dispersed within the system, then our facilities that we proudly represent are actually on the brink of closure. So something fundamental must happen, and it must happen now, because if it doesn't happen, then the population that we are serving, unfortunately, will not be able to access quality health care. But we are committing to be present and available as and whenever we are called upon. And we are ready to collaborate with the county governments. We are also ready to collaborate with the national government. We are also ready to collaborate with the global governments, with the global entities, to be able to ensure that Kenya achieves universal health coverage. Jod bura mar Saboti Caleb Amisi koro gol kaka jakanyo e kuku mar tend duond bura mar ODM mano mar NEC bang' lonyo oko lemo mano mar jalup Ruth Goro. E od burano mano ma ochuo e kogno gi jata tije mar ODM Oduoro Ng'wen, tend ODM oyango ni okang' mar Amisi bedo tenge e thulono en nikech nyocha oyiere kaka jakom mar ODM bade ma kaunti mar Trans Nzoia. Barup Oduoro Ng'wen olero ni mano en dwaro mar chik mar ODM ma ok oyie ni Caleb Amisi bedo jakanyo mar NEC ka en gi lemo mar jakom e kaunti, kendo nikech koro ok omako lemo mar jalup Ruth Goro. Jod bura marangwe Dr. Lilian Gogo koro wacho ni jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna itiyo godo gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar keto duond bura mar ODM obed maweth motelo ne yiero mabiro mar 2027. Okone Sifuna mondo mi owuog e ODM poni oneno ka ok onyal dhi nyime gi bedo e lemo mano ma entieno. Gogo ma oloso kinde romo mano kelo kanyakla jopiny e wards 2 mago mag Game West kod East Game Ward. Okoni lweny masani Sifuna oyawo e ODM ok obidhigo mabor, kendo nyaka uchiw luor ne jatend ODM Dr. Oburu Oginga kod jotelo mamoko. The lives of Sifuna, your lives are going to catch up with you. Baba in himself questioned the one-term concept and theory. I want to stand with Dr. William Samoei Ruto. And in the part of our negotiations, we would be ready to go and negotiate with him to remove him out of his seat. We can negotiate for anything else, but we defend the presidency and leave it to Ruto. Ay, kuna mujua mano Rangwe. Kama chalo ni od bura mamalo kod seneto chako chenro magi ayanga odhiambo manyoro mano bang' bete yweyo mag dweche 2 chakre tarik 10 mano dwe mar 12 e higa mokalo. Kama kuom weche madito ma od bura dhi menyo kata dhi miyo pek bang' duogo
gin puodho lai mano mar loso budget manyien ma iko omenda mar 2026-2027 lokruok e pen chik matayo osuru kaka yono mar keto tim paro mar wito oko osuru mano ma ijuogo jotich mayudo osara matin ne siling 30,000 dwe ka dwe, loso chike mano motenore gi yiero mar 2027 e kind weche mamoko. Jod bura bende igeno ni dhi twak e wi paro mano mar uso mar 15% mano mar kambi mar ong'we yamo mar Safaricom. Mar ariyo ni ka wadok wadhi bet gi miluongo ni budget policy statement. Budget policy statement en gino no ma sirikal kelo ka koro nyiso wago ni gichano budget ma higa ni nang'o. Taxes magi magidwa medo, magi magidwa duoko chien. To japiny gibro konyo nang'o mondo garama mar maisha kik dhi mal ahinya. To mano koluwore gi pend chik nyaka gikele kapok oromo tarik 15 dwe mar 2. Koro mano gima nyaka bi immediately. Samo biro no obiro gi miluongo ni debt management strategy ma bende sirikal ema kelo. Debt management strategy en ni gibiro nyiso ni nyaka kawuono pesa mwaseholo kaka jo Kenya en pesa makama. Pesa monego wachul dwe ka dwe en pesa makama. To kuom pesa no mwaholo oko en ma, mwaholo i Kenya en ma. To mondo kik wamed holo ahinya, wadwa timo gik moko achiel 2 3 mondo pesa mwaholo kik dhi nyime ahinya. Lokruok otime komiti matayo chenro mag od bura ma kaunti ma Homa Bay mano miluongo kacho ni House Business Committee, kendo moko kuom MCAs ogwe oko ka moko bende do thuolo e lemogo. MCA ma Arujo Tony Otheo, mano ma Kasipul, mano ma West Kasipul Vikins Bondo koda Polino yo ma ogwel duto okiroko ka thuolo magi omi MCAs mamoko. Kaka George Batilero, Vikings Bondo nyocha oyangi kaka jal mano mageto kom mar Kasipul gi otiko mara UDA. Homa Bay mena achiel kuom ute bura masani wang' dhi bedo karango matut ahinya to kaluwore kod futo mar yamb siasa e kaunti no. Ahinya bang' kanyocha jalup gavana Oyugi Magwanga wuok apiaya mar dhi laro kom mar gavana yiero ma 2027. E odiechieng' mar yawo ayanga chenro mag od bura bang' yweyo malach ma dho ngere dendo ni recess. Lokruok mokwongo bedo e komiti maduong' matayo chenro mag od bura mong'ere kaka House Business Committee. Jokanyo mag komiti no maraba mar lokruok orucho nying-gi oko gin kaka MCA ma Arujo Ward Tony Otheo, MCA ma West Kasipul Vikins Bondo kaachiel kod Pauline Oyo ma en MCA mogwel. Kata obiro ni tend od bura mar kaunti ma Homa Bay pok owuok apiaya mar chiwo ler e wi okang' mar golo MCAs go e komiti no. Maling'ling' lieko ni mano en achiel kuom lokruoge mabuora madhi timore koda ka e komiti mamoko mag od bura no, ka kweth mathoth geto rieyo yore mag telo kod siasa masani osechako kikore motelo ne yiero maduong' mabiro. E mano manenore kaka gima dimi thiche oko e kom, MCA ma West Kasipul nyocha ne oriadi e kind jogo ma ochwalo kwayo margi mar dhi laro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul gotiko mar duond bura mar UDA. Jogo ma okawo thuolo adeko sani koro gin MCA ma East Kamagak Oyugi Dorin, mano ma ogwel Margaret Owenje to kod MCA ma Kochia Ojala Nyangi. Komiti no en mar jokanyo 13 e od bura. George Bati, Ramogi TV. Koro yangore ni nyadendi Cheryl Adhiambo manyocha onegi e kar dak ma Oruma e bura Nairobi nyocha tho bang' yudo adhola achiel mano mar magina mane opo nyaka toke. Mauyangi gi jabero mar piny owacho mano ma otayo bero mano mar ringre nyadendi no e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Jafamarwa Eric Owenga nigi lerno. Bede anyuola kaachiel gi jokel ratich oganda ne ochopo e kar kano ringre ji ma Nairobi Funeral Home machon ong'ere kaka City Mortuary maluwo kaka chenro mar bero ne ringre Cheryl Adhiambo ne tayo. Chenro no mar bero ne otagi lakteche 2 mano Simon Omuok gi Grace Midigo kae ne oyangore kaka ne owito ngimane. What has been ascertained is that the cause of death was a single penetrating gunshot wound to the head. Unfortunately, the bullet itself entered through the left and exited at the back right of the head. So that has not been retrieved from the cadaver. It was a single gunshot wound which entered
on the left side of the face and exited on the right side of his head, the lower part. Tumepata alishutiwa, buki kapitia kwa uso wake ikatokea nyuma. Saa mengi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Karakodoko ni magina mane ochwado nyadendi no ne okoyudi kinde no gino makoro samoro nyalo keto chenro mar kawo kang' ne obila ma wachore ne obayo magina no bende bedo matek. Kwayo nitie mondo okaw ne obila ondamo mowinjore mar chik. Tumeomba tu ni justice ya Cheryl, haki yake. Juu Cheryl bado alikuwa mtoto mdogo. To IPOA and to the National Police Service, we want this officer arrested immediately. Bunde no omi gi serikal mar mondo tim arita mar japiny, ok mar mondo mi ikaw ngima. Nek mar Adhiambo nojimbo mokalo tulo chieng' Jumapil tok jodak ma Huruma bago ng'anyo mar tipo ka gisundo mondo okaw ne obila ondamo mowinjore mar chik. According to information out there is that this officer is very well known and that this officer is notorious for shooting and killing. For how long will we allow these few bad apples to continue killing and maiming Kenyans? Duol mochung' ne nono kaka obila tiyo e thuru ka mano IPOA ne oseyango ni gisechako kawo neno mabiro konyo kawo ondamo mowinjore kaluwore kod tho mar Adhiambo. Jalup jakom ka IPOA mano Ann Wanjiku ramo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni adieri onyenyere e lela. And my wish and my demand is that Cheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed. For mar Cheryl Adhiambo en buok maduong' mokalo ne anyuola mare, wire ne en japuonjre mar weche thieth e kar tiegruok ma KMTC. Koro magi joma ne tegemea Cheryl ima nyathi ma gipuonjo mar mondo mi en bende obed taya mar ot kacha. Githagore ka giuso rech. At 21 years, the life is gone. Gima koro irito neno en ka bende Cheryl Adhiambo biro yudo ratiro mare tok magina ma wachore ne okumo obila kwanyo ngimane kose. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Doma malo ma Mombasa ne odiochieng' manyoro chako winjo buchnek mano mar nyadendi Jane Achieng' Omulo mane okwany ringre konegi kaeto oketie ogunia e gweng' mano ma approved mantiere Likoni, Mombasa dwe mar 2 ma higa mokalo. Joneno 4 ne ochiwo nengi kotenre gi burano bang' meko mano mar achije 2 magin McDonald Ochieng' Owino kaachiel kod jaode Alice Achieng' Ochieng' maduto itudo gi ketho mano mar nego nyadendino. Joja oko ni ler mathoth kowuok Mombasa. Chiwo neno mare e nyim jang'ad bura Justice Wendy Kagendo, Ana Achieng' ma en min mosenindo Jane Achieng' Omulo ne onyiso doho ni motelo ne tho mare, nyareno ne ogoyone sime kanyise ni en kod wach mar arieya modwa nyise, to kata kamano ne ok onyise nikech min gi ne onge kod line mar simu machielo mane ginyalo loso godo e thuolo malach. Nonyisa ni mama in gi namba mare Airtel, to anyise ni an namba mare Airtel to akuti ga ugile to nyisa ni kionge gi namba mare Airtel to nitie gima dwa nyisi. Akasema kama hana namba ya Airtel kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Tapenje ni tokinyisa nyisa. Na akamwambia si uniambie tu ni nini. Onyisa ni long story. Tunisi akamwambia ni long story. Kwa onyisa ni kinyo wiki. Akamwambia watazungumza kesho. Hawakuzungumza hivyo mpaka wa leo. Olero ne doho ni kinyne ne otemo manyo nyareno e simu mondo mi gilosi, to kata kamano ne ok oyude. Kanyo e mokoni kihondko ne omake eka bang'e ne ochako manyo achich mikoni ne odak kode. Sama nitemo go simbi je, niwinja mo. Na winjo ka simu ywak to ok. Alisikia simu kilia lakini haishikwi. Koro ko penjo kabisa sipela mako. Koro ko penjo to ndio dongoni oni. So akauliza marafiki zake wengine na wakasema Don wanamjua. Na huyo Don alikuwa anaishi pande gani? Don noda Kanya. Negidagi nyathina Likoni. Walikuwa naishi na Jane Likoni. Bang'e ne opango wuoth mar biro Mombasa kuma ne oyudo ringre nyare ka onge fuondni mamoko mag del. Kama baba ne kama kabiro kama omano oyudo. Magi ne onge.
Janeno machielo Irene Achieng' Oloo makoni ne giloko handrech majengo gi mosenindo ne bende onyiso doho ni motelo ne tho mare. Mosenindo ne oriko pimone kaka ne gibedo gi ywaruok bang' fwenyo ni ne en kod nyadendi machielo mopogore gi jaode maduong'. Ukasema ya kwamba Jen alikwambia alikuwa amepigiwa simu na stranger, mtu ambaye ajui. Yes. Huyo mtu akamwambia bwanake ako kwa bana mwanamke mwingine. Yeah. Alafu Jen akakwambia alipigia co-wife mke mwenza. Yeah. Akamwambia waende huko kwa baba bwana yao ako na mwanamke mwingine. Umesema wao wawili walienda wakapiga huyo mwanamke mwingine. Hivyo ndo Jen alikwambia. Janeno machielo Isaac Onyango Juma ne olero kaka ne ochopo kuma ne oyudie ringre no mochwe goyo picha ma bang'e to ne otango ne Achich Don mane oyango ni mano ringre Jen Achieng' kata obedo ni ne onge kod fuondni mamoko moting'o nyaka wich mare. Unamaanisha nini ukisema it is the exact photo that you took? Wewe ndo ulipea DCI hiyo picha ama wao walikuja wakapiga picha yao? Hiyo picha ambayo nimeonyesha hapo nilipiga wakati nilienda kwa simu na mimi ndio nilipatia DCI. Nyamin mosenindo Nora Atieno Omulo bende en achiel kuom jogo mane ochiwo neno ka burano koro chano dhi nyime kiny tich adek. December 2024 alikuintroduce kwa mwanamume mwingine anaitwa Don. Alafu akakutumia picha ya Don. Hiyo ni December 2024. So we proceed tomorrow at 10 as I said. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dokoro mujangi kanye makelo gi komondo weche manyien aduogi matimore Gazette, Daily Nation kod The Standard kikili mabora. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration
to anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Manera Movie TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mwajon sakresa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Tunda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromonga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojong Friday ni supuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo.
nyakora moke jwang oyawre kendo machiegni nono ma gazet chako sani antie ka kod Boniface Otieno ka nono gazet ma Daily Nation kod ma The Standard wa miane mantiere kae milieko nintiere kawuono ka e gazet ariyo modhi bedo ka warango kawuono. Boniface oyawre kendo machiegni. Oyawre nya Cleopas chieng' maber. Amor biro e studio mar Ramogi kae odiochieng' ma kawuono mondo mana kaka isewacho wanon ne nyakor moga jwang gazet ariyo okinyi ma kawuono The Standard kod Daily Nation mondo gazet no mano moro gi to ginyalo dhi kata mane chiro kacha supermarket to gi nyiewo kendo gimedo non somo matut. Kamano ka warango kae gazet ma Daily Nation nyakora moga jwang sigana momi pe kar kae kambi mar fwambo ni mano mar NMG ochako series molo accountability series mabende iluongo kata ni ICARE. Koro mantiere ka miwacho ni gimono ni monkey business gin jodu bura kod governors en ang'o matimore kar kanya koro mo jwang achiel kachiel kae. Daily Nation wach mantiere ka iwacho ni en Unholy Alliance. En ang'o ma nitie diere ka Jakom Council of Governors ntiere kar ka picha ne oketi gino mano wacho kachiel koda ka Senate Speaker mano Amason Kingi bende ntiere kar ka kiwacho ni gima duong' en ka ni Senators Koto governors oseluor kata luoro no nyoro ariyo komine pod chopo e komiti mag Senate. Boni ywaruok nitie maduong' kabisa nyakoro moga jwang seche machalo kamagie e kind jood bura mano senators kod governors. Liekore ni senators moko chal ka gima kao asoya mondo mi kik gi put into account mondo mi kata seche ma reports ma damning reports ma implicate senators kod weche mibadhi to weche go kala mayom kamano. Omiyo senators wacho ni mano to ok en adier kendo ging'iso governors ni ka nitie kata senators ma ong'eyo ni kao mibadhi ama kao pesa mondo mi tiju obed mayot to siem nwaro ni senators go gin ng'awa. Kendo mae biro seche ma governors medo mana seyo senators kuom gino ma giwacho ni ok giti tijgi yo mowinjore. Gima gidwaro en mana kawo asoya kuom jogi mondo ne ni mae to kotimore ka en adier ni mae gima timore nyakwara moga jwang to anyalo wacho seche moko jaluone wacho ni osegweno to oseogwang' nikech in ng'atno machiwo asoya kod ng'atno ma receive asoya ka EACC biro timo nonro margi to nyaka ung'e ni biro maku. Aparo ni governors yudre kama tek kabisa gi senators seche machalo kamagie nikech gima japiny dwaro seche duto en ni in kaka governor ka osemi resources mondo manage on behalf of the people to gima japiny dwaro en ni tiyo kod pesa gi e yo mowinjore. To seche ma itimo mibadhi gi pesa gi to oluongi e Senate kacha mondo penj ariyo moko adek kaluwore kod kaka nitiyo gi pesa japiny to kidwa biro ichung' e fence iwacho ni oyo kanyal biro nikech senator ABCD gin tijgi en mana kawo pesa kuomwa mondo gitim nonro mowinjore e report mantie. Aparo ni ok wachomo kama ber kendo wach kawo asoya e bungu kae to ok en gino manyien kuomwa nikech kata chien kacha mane osenindo Raila Amolo Odinga kod kata ker matiyo sani osebedo ka lieko ga wechegi. Yes, kendo giwacho ni bunge kacha nitie report moro mane idwa nokal chien kacha miwacho ni wabunge moko nokawo up to 10 million. Anyalo wacho ni mibadhi e parliament to en gino makoro nyaka EACC wuog oko mondo ne ginyalo timo uchunguzi. Aneno oboke ni ndiko kae ni Attorney General machon Justin Muturi masani koro pingo piny owacho owacho ni kanodhi e bunge kacha chieng' moro to okete holding room moro matin to a senior official e ministry mare ong'ise ni ng'eny nyaka wagol pesa mondo miwa bunge gi to wacho ni oyo ok abi golo kanyal golo kendo nochung' kar tiende. Anyalo mana wacho ni ka dipo nono nitie senators matimo kamae to nyaka ging'e ni gi abuse powers ma jopiny omiyogi. Kendo ageno ni EACC biro neno gima nyalo timo mondo one ni wach ni wanyalo deal go yo machalo nade. Nyakora mogo jwang som gi kuku mare ite mar ang'wen nyaka mano mar abich ka nyaka sani nitie sigana ma omi pek kendo ka ite mar auchiel ka wacho ni Gachagua takes on Ruto over drought ahead of tour. Jatend piny onego bed ni dhi e
Northeastern kendo kae wacho ni nitiere omenda ma cabinet bende nose approve kano puodho mano kuku maten migepe maromo bilion 4.1. Magashago wacho ni tin kama gintiere kae en mana piny karka mano iteno mano mar 6 mano kama sigana no bende omie pek kendo iwacho ni en achiel kuom weche ma bende pod dhi bedo kiro eranga ahinya e kinde mabiro karka. Noloso ka entie kaunti ma Nairobi ka odiochieng' manyoro. En adier ni ker dhi timo limbe Northeastern kocha to samo dhi timo limbe ne ni mane en jatend piny machon Rigathi Gachagua owuok kode tung' mosuo kendo siemo wang'e kabisa kawacho ni ooyo iwuondo jo Northeastern. Ere kaka ichiwo pesa left right and center through programs ma in go kaka manyocha waneno ka at the same time jo gima Northeastern moloyo dhano 3.3 gi seche machalo kama gie liekore ni onge kata chiemo, onge kaka gikonyore counties machalo kaka Wajir, Mandera, Kwale kod Kilifi. Kendo iwacho ni namba ni nyalo medore by June 2026 dhano maloyo 3.6 million people ka government okobedo gi interventions maber to jogie more than 3.6 million people bro bedo ni onge gima chamo e counties ma Northeastern kucha. Nyalo bedo ne gima wacho en adier. On the other hand be nyaka urange e yo matut. Gachagua nyaka ung'e ni olap dhoge ndong' mar bedo ker pacho kae. Samoro gima wacho is making sense but ing'en politically ka warange to inyalo range gi lens mopogore wan kaka jofwambo. Ochal ng'ama goyo ker gi seche machalo kama gie. Ok ni ker onge gima pok otimo mondo mitigate the situation mantie gi seche machalo kama gie. Neno ka deputy president mantie gi sani Kithure Kindiki nitie meetings mosetimo, nitie pesa ma sirikal osegolo kendo nitie pesa ma sirikal pod bro medo golo mondo neni jogo mantie counties mobedo affected gi okonyere yo machalo nadi. Nyakwana Magajwangi manyaki ng'e en ni wan gi more than aparo 12 counties ma drought osebedo ka chendo ama chendo e kabisa gi seche machalo kama gie, but counties 4 mawacho ni gi kaka Wajir, Mandera, Kwale kod Kilifi ema situation rachie kabisa. Ibro yudo kata dhok tho, dhok onge pi manyalo modho, jogo man kuro yudo ka gimocham kata in a day onge. Girely on what kizungu luongo ni relief food, chiemo mimiyo gi mana kod sirikal. But gima nyaka wapenjre seche duto en ni pile ka pile ka oro biro pacho kae to wayudore ga situation machalo kamae. Wadwa medo yudre situation machalo kamae nyaka karang'o. En adier ni piny tek kabisa nyocha ndala chieng' rieny kabisa kendo kata mana piny ok ber ahinya kata counties mamoko, but koro Northeastern koni to ang'eyo ga ni the situation bedo ga marach sana. Kang'eyo ni sirikal bro timo ang'o going forward mondo mi kik wayudre situations machalo kama gie higni moko mathoth mabiro. Kamano. Wacho ni kama gintiere mano bende wach momipek gazet mar gazet itemo kuom gazet mar The Standard ka ng'ato some ite mar 2-3 moro mana ngwene nyakoro Mojwangi some ane yudo thuolo mar range ndike kata Kenyans stay at death. Nyakoro Mojwangi wacho ni ka Kenyans jo Kenya mamoko chamo mana itiende. Ketango ite mayeka mar The Standard mega a tale of two countries, many survive on leaves as Ruto dishes millions. Mano mantiere e gazet mayeka nyakoro Mojwangi The Standard chal kode kar kanyo mano wach man kanyo. Kerango ka nitiere ite mar 7 sigana kanya koro Mojwangi some ODM obagrumo moro gin kode Mombasa kadho na Mchumbi kata mane gichopo diche manyoro achiel kuom weche mag darango ero en ang'o motimore Azimio pod gine ye kata koso gionge ODM crisis talks after Uhuru's Azimio move. Ang'o manotimore kar kata oseket Kalonzo Musyoka kaka ogai mar Azimio, Karoli Omondi kaka jagoro maduong' mar Azimio, to jotelo mamoko bende pontiere kar kae. Wadhi neno lokruoge kawuono wano kata gino machiel kuom jokanyo mag ODM okete mbui mare ni odong' mana seche manok to Edwin Sifuna dhi bedo kiluongo ni former en romo mar kuku mar telo ma bende kanyo oruwe piyo mano Caleb Amisi osegole ne kata mage jok moko mosebedo kae kobalo to romo makama bende wadhi neno ka Sifuna chope wa keto ang'wa kendo wanyalo mana ng'iso nyakwara Mojwangi ni wabro neno gima bro timore duto mabro timore odiochieng' ma kawuono
kalure kod NEC meeting mar jo ODM wabro kelo nu achiel kachiel through platforms wantiere go but kanyalo mana wuoyo matin e wach ni en ni ODM yudore kama tek kabisa for the first time. Aparo ni the late former Prime Minister Raila Odinga Nyasaye oket chunye kama okwe nogeng'o ni ODM party gik ma dongo kabisa kendo osiepna moro nyong'isa ni seche moko nitie decisions manokawo matek kabisa mar the moment ubro criticize but the long term future mar decision mokawo bro neno mbele. Romo luongi kendo jogi oramo ni ogai mar ODM mantie gi seche machalo kamagie Oburu Oginga ema bro chair this NEC meeting but liekore ni samoro party secretary general Sifuna nyalo thich woko nitie jok ma chal ka osegole NEC kacha kwethi mabalo mamapingo ODM ama anyalo wacho ni support ama ni winjruok achiel gi ker matiyo gi seche machalo kamagie man gi paro mopogre gichal jogo ma seche moko number one ok gidhi attend meeting ni officials mantie kanyo samoro chalo magimbe nyalo bedo kicked out. Mae nyiso nang'o aneno ka nitie barruok madhi bedo e party mar ODM. Seche ma barruok obet e party mar ODM it means ni odhi bedo a weaker party as we go into 2027 election kendo mae bro miyo kata mana ker mantie gi seche machalo kamagie tich mayot kabisa. It means for example kowuok gi majority members man gi majority supporters it means no bedo gi numbers mang'eny. Barruok e party mar ODM anyalo wacho ni en lal kata ne jogo ma johera mag party no. An asegombo seche duto kata mana jogo mawuoyo go anyalo mana wacho un kaka jo party ama officials mag party ni differences to nigatie kata mana dala ka dala ok bi yudo ka dhano wacho one language all the time. Ibro yudo ka seche moko nitie jok man gi paro mopogre to nyaka mi winj pachgi nyaka winjin to giwacho nang'o ang'o miyo gin gi paro mopogre omiyo pogruok to nitie seche machalo kamagie party ma ODM. Gima nyalo konyo jogi en ni ka giluongore number one mondo ginen to problems mantie nyalo bedo sorted out nadi. Chunya lit kabisa ka winjo ka jogi wacho ni at the moment gi discuss pre-coalition agreement gi ker. Ere kaka inyalo discuss gik ma serious machalo kamago seche ma party mari nigi problems. Nyaka sort out issues mantie party mari mokwongo yaka inyalo discuss problems yaka inyalo discuss kata mana kaka idwa share power gi nyawadu kaka idwa tiyo gi nyawadu politically into the future. Ineno ka ker machon Uhuru Kenyatta chal ka gimo osekelo tungni ma pek kabisa party seche ma Kalonzo Musyoka jok machalo kaka Kalonzo Musyoka giri gin makoro gin jodito mar Azimio party. Wach ma ODM osekwero kabisa botamore omiyo wageno neno tang' mabro timore but gima neno so far en ni party ni dhi pogore to kopogore to wan kaka oganda nagi wadhi bedo kama nadi nikech mae party marwa mae party mosebedo katayewa for more than 10 years anyalo wacho kamano kendo does it mean ni ka the flag bearer mare nyocha Nyasaye okawo to kwanyal keto wiwa karachiel mondo wa move together. Mae penjo maduong' ma officials mag party ni nyaka to koro duok ama ng'is jopiny going forward. Kamano ka kirange achiel kachiel gino mapon ntiere kae ka waluwe iwacho ni iti mar ariyo kanya koro mo jong waranga ne kemo wacho ni ero 166 billion all threatening to sink SHA ntiere gowi kata omenda fuok maromo kae bilion 166 na en omenda makore manyo ka ntiere yude kama chal nade. Iwacho ni nyaka sani ka ntiere mana atamalo maromo 80 mag jo Kenya mondike sekta no mano ma informal kata jogo matimo tije matino tindo makagi ka atamalo 20 ni kende jogo mondiki mantiere osara magi jok mosebedo ka golo pesa ka chiwo kata jok mosebedo ka chiwo pesa gin giwegi nitie jok mobene mosebedo ka chiwo omenda gi e agulu ni mar SHA. Kiwacho ni kidek agulu ni podhi kosa de chalo nade mano kelore kod lony mabende no ka kochiw paro kod jatatije mano mar Institute of Economic Affairs Kwame Owino. Adiel Cleophas agulu mar okumba machieth ma waluongo ni SHA osebedo gi problems mopogore opogore chakre no bed established 18 months mokalo dweche 18 mokalo. Wachore ni
29 million people gin registered, but jok magolo pesa actively on a monthly basis gin 4.9 million, which maanisha ni asilimia ama percentage 18 kende ema gin jogo ma are active contributor e okumba mar SHA. Ma nyiso nang'o? Okumba ni nyalo podho, okumba mar thieth mantiere go gi seche machalo kama nyalo podho. Institute of Economic Affairs CEO Kwame Owino wacho ni gi seche machalo kama gie ng'ukruok e tich ama ng'ukruok e yore mopogore opogore nitiere e okumba mar SHA gi seche machalo kama gie. Iyudo ka weche mibadhi nitie, yedhi kidhi osuptal to ibro chiedhi, yes, but ing'isi ni idhi nyiew yath oko. Delay in approval process, miyo odhi osuptal kata chiedho nyathi odhi saa 2 okinyi tiyudo ni obro wuok saa 10. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni gini ok en effective, nikech inyalo kawo for example ng'at modhi private hospital saa 2 to by saa 4 osewuok, gi ng'at modhi hospital saa 2 to saa 10 osewuok. Iketo ng'ani kama tek kabisa, ikete line kacho rito for so long period. Omiyo ok ang'eyo gima decision mano inform Kenya mondo dhi e okumba mar thieth mar SHA, nikech okia ni public participation notim maber mondo okaw pach jopiny bong'e ni okumba mar thieth mwadonje ni nyalo konyo e yo machalo nade. But gima nyalo wacho en ni loopholes to nitie mang'eny mana kaka Kwame Owino wacho, kendo japiny seche duto osebedo ka ywak ni can we fix loopholes gi mondo waneni to gini nyalo konyo e yo machalo nade. Anyalo wacho ni SHA ne en gima ber ni ja Kenya. NHIF in as much as nen gi problems mage, but anyalo wacho ni joma ng'eny sana ne yudo thieth, kendo ywagruok left right and centers gi ne onge. Iwinjo ka japiny wacho kacha ama liekore ni pesa ma for example gichiwo ne services kaka for example screening, cancer screening kod weche machalo kamago, amount magichiwo ni piny kulingana kod pesa mane NHIF chiwo no achien kacha. Magi gin achiel kuom ywagruok mosebedo e okumba ni, kendo anyalo mana wacho ni ka ok gibedo fix mana kaka sebedo ka wacho, to mana kaka jolony bende wacho en ni SHA nyalo podho, to kopodho to biro keto okange mwasegoyo weche thieth pacho kae dok chien. Ministry of Health officials, CS Aden Duale, please wakwayo mondo okumba ni kik podho, medur mana strengthen areas mantie gi weakness mondo unen to unyalo konyo jo Kenya e yo machalo nade. Weche thieth gin gigo ma critical kabisa, omiyo sirikal nyaka migi mahino ama muhimu mowinjore kodgi seche duto. E pek ma kamano bende nyakoromo gi jwang' e ite mar adek kanyo nitie sigana machielo mano mondi kanyo kod Angela Okech, ma bende yango siganda miyo ma jahiga 50 Wilkista Dhiambo, ma bende noloso kod korika gintie Rongai. Wach mantiere ka en ni wichkuot ma jotuo man gi kansa kale ahinya mano mar rwako diaper nyaka napi koka ibed gi thuolo mano mar dak makare. Bende to iwacho ni gima timore kamano kelo wichkuot mathoth ahinya. Iwacho ni sani kansa mano yang ni entiere godo higa mar 2012, sani higni osekalo 10 gi wiye are ne oyude gi tuo mar kansa. To sani rem mar SHA bende ma SHA ni godo ko medo mana midhiero ma entiere godo bedo mathoth. Mano iteno mar adek, the shame of putting on diapers mano as an adult at mano sigana makende ma uchiu mare kar kanyo. Koro mojwang' kanyalo some ang'o beda ni kod ng'eni jo isikore kar kae mar bedo gi wendo sachelo seromo kar ka adawe ni thuolo mar mondo mi kona duond buche gi to nigi paro machal nade nyokoro mojwang'. Mane sigana mineno kar kanyo ma bende pod wamedo mana manyo kae mar mondo mi wameny nige achiel kachiel. Nitie weche mamoko mantiere kar ka some ite mar 12 nyokoro mojwang'. Ang'eyo ni ng'eyo kata ni gimomiyo jod bura penjo incentive kata tax incentives mano michiwo ne Gulf Energy ma en kambi makoro omi thuolo mano mar tayo chenro kama kunyo mo mano ka gintiere kaunti mar Turkana kocha, mane wacho ni kae e kama gisechako chenro machalo kamagi. Fungruok ma kama komiye en achiel kuom mago maboni nya wacho ni sirikal
dhiro mar mondo mi keto mwandu obed mayot kata kembe ma pacho ka mondo tim tich manyalo miyo jok moko bende yuto alwora margi kata kama gitie, nikech wacho ni jotich mathoth madhi bedo ka nie chenro mar kunyo mauta kata modhi e kaunti mar Turkana bed ni gin jokanyo mawuok e kaunti. En adier, ng'ado osuru ni foreign companies mabiro keto mwandu pacho kae ok en gino manyien. Moko imiyo immunity on gik mopogore opogore. Gulf Energy ni wadwa kunyo na mafuta ni wang'eyo maber kabisa ni obro konyo programs, obro miyo kata mana jogo matiyo e counties go ayuto e yore mopogore opogore, nikech local seche duto ma projects kaka ma timore nitie percentages mag tije miweyo ni locals gi jogo mantie kama project no timore. Ok apar ni en penjo marach, but MPs to nyaka non matut kabisa seche duto gigo ma sirikal timo. Wageno ni gibro winjore mondo ne ni to project machalo kamae timore yo machalo nadi. Kamano, Nyakoro Mojwang' kowuok kar kanyo waneno ranga ne ite ma iye kar kae, mano ite mar 16 kama ntiere Machinglo kaachiel koda ka paro mantiere piny kar kanyo. Kiwinjo kanyo mokwongo en ni ntiere jok ma oketo wigi chamo gik moko, nitie sufria moko miwito, nitie ng'ama oumo wiye, moko oselwar piny, moko nyiero bathe kocha. Mantie bathe ka Nyakoro Mojwang' nyabero ni gin e governors, to morwako ratonge gin jok mage ma orange kose mane kabinene kar ka. Adani mondo mi wane ane kaachiel kachiel Nyakoro Mojwang' bende omiwa paro boni kowuok kanyo nitie sigana ma jaindiki sero bende ondiko piny kar kanyo wacho New Trading App, a game changer sani mar katun ang'o mineno kar kae picha mane muor. Aneno jok machal governors kochung' e side achiel, ok amiluongo nying gi Nyakoro Mojwang', ageno ni neno gi maber. Joma chalo koni gi kian gin senators giumo wigi gi sufria, aneno tipo mar parliament kacha. To governors gi chal mawacho ni we can't eat and respond to Senate. Ere kaka nyalo miyi asoya to at the same time you expect ni abi iketa piny ni penja gi penjo mang'eny. Aparo ni mane gima katun ma kawuono ni temo ng'isowa. Waselieko sigana ni chien kacha Nyakoro Mojwang', ywaruok nitie mapek kabisa between governors gi senator e seche machalo kamagie, ka nitie claims ni senators moko nitie ma kawo asoya to gin the same senators ma kendo dwaro ni oluong governors mondo ket piny mondo penj achiel ariyo adek kaluwore kod weche mibadhi. Ok oyot. Weche mibadhi ng'ama chiwo kod ng'ama golo yudore kama tek ka koro keto uchunguzi piny. Omiyo mana kaka asewacho ni nyaka wane ni to wadwa move nadi, leaders magwa nyaka bed accountable in the resources ma jopiny okete lwetu mondo utin gigo e yo mowinjore. Yes. Mano mantie kar kae. Piny kar kae nitie sigana moro mantie manyalo nene kar kae, New Trading App, a game changer. Mana paro mapiyo piyo ewiye kae. Kae tudruok ma Safaricom obiro kod chenro mano mar nyiewo kata uso shares mago mag kembe opogore opogore ma koro sani oketni kanyo mane mbui. Ok ochuno nyaka ibed gi account mopuodhi cha mar mondo mi eko kinyiepi kata us shares, to inyalo tiyo kode ka luwore Safaricom ni kod account no ma bende gibedo kata ka giluwo. Wacho ni mae kik nene ka en gimoro manyien ahinya mondo onego bed ni ipuoyo, to en gimoro makare, to wacho ni en policy ma pono nosekawo thuolo malach ahinya kapok okete temo. Aparo ni en gino maber, kendo Nyakoro Mojwang' anyalo wacho ni yore obiro mopogore mang'eny kabisa mag investment, kendo kata mana an nyawuoyo gi ng'ato ma nyalo wacho ni na financial expert, to ng'isa ni kata mana keto pesa e sako sani, ng'eny ji mang'eny nogolo pesa e bengi otere sako. Ong'isa ni kata mana keto pesa e sako sani does not make sense. Kawo pesa ni for example ikete money market fund mami interest on a daily basis. Nyoro neno kaka kampuni ma Safaricom launch miluongo ni ZD Trader. So it means ni in a position in kaka jaket mwandu as an individual, kata mana kaka group as an individual inyalo nyiewo shares company mopogore opogore Nairobi Securities Exchange kacha. Shares gi kinyiewo at the time magi chiwo dividends
iyudo ka nwang'o mari ni malo kabisa. Omiyo we think outside the box, ananyalo mana wachonu kamano mondo wane ni to wanyalo keto mwandu e yore machalo nadi ma at the end of the day ama at the end of the financial year ka kampuni kaka KenGen miwachona ni paro nyiewo shares kuomgi seche ma gichulo dividend, iyudo ka in gi gimoro malong'o minyalo dhi timogo achiel ariyo project moro dala kacha ama giri moro misegabedo kigombo kitimo. Aparo ni en gino maber, kendo seche duto atemoga mana ng'iso jowa ni wameduru mana sudo kaka piny sudo. Kik bed ni wawuok e point X wadhi e Y to in pod idong' e X, in idok ga chien to piny dhi mbele. Bedur jogo ma kolo boke, waneno ang'o matimore. Gazeti gi kiyudo thuolo isomo ineno anena, inyalo yudo kata tenda mar sirikal nitie kanyo, ing'eyo, ibedo ng'ano ma is informed, ing'eyo ni to Kenya wuok kanye, to kendo Kenya dhi kanye. Aparo ni en gima ber kabisa gima nyo Safaricom oloncho odiochieng' manyoro ni. Erokamano. Kamano nyakoro magi jowa mano ka ang'iyudo thuolo mar range ang'inena ni achiel kachiel. Diere kae nitie gazet iye ka DN2 kae ondike kar kacha ni how we turned our D's in exams into success. Koro mojo mano mantiere kar kanyo soma ne ibed kod ng'eyo sigana moyiedhi nitiere kar kacha majal mang'oni Joshua Ndunda, Sports and Games Administrator, Multimedia University, bende koro ogolo paro mopogore opogore kacha. Kwan mag digo be ondiki kar kanyo koro mogo jwang' achiel kachiel, weche mag nyamburko kod somo bende yo mipeke i gazet ni mano mara Daily Nation. Nitiere matimore e county, nitiere nek mano ma timore e Huruma. Daniel Ogeta ondiko sigana no kar kae wacho ni Huruma ma mean compassion chaka gima koro locals kata bende koro nitiere kod tich matek ahinya kata gikale achiedh nade ma opogore mano ma keto obila rakore kodgi e yo moro ma ok ni kare ahinya. Mago matimore kae e county ma Nairobi. En ratiro ma pod imanyo ne nyadendi Sheryl Adhiambo kod anyuola mare mano Caroline Achieng' ma min mare mano tok kane ochiele gi magina ne yangore no chwade kumoro achiel e wiye to wuok gi kama chielo bende ma okelo tho mare mano chieng' ngeso mano kelo ng'anyo mapek ahinya. Boni anyalo wacho ni polis oseketo ngima japiny obedo kama tek kabisa, kendo mana nek ma timore e yore machalo kamagi gin gigo ma anyalo wacho ni wan kaka jopiny, wan kaka jofwambo gin gigo ma ok wayiego. Ngima dhano seche duto awacho ga ni Nyasaye machiwo kendo at the right time Nyasaye mabiro kawo. Omiyo ageno ni IPOA ama departments mopogore opogore mag arita kwe pacho kae biro timo gino ma ginyalo mondo ne ni family ni oyudo justice. Piny ka aneno ka gweng' ma Kibera Nairobi kae water shortage persist. It means ni jogi onge kaka nyalo konyore seche duto pi e ngima, awacho ga kamano. County government of Nairobi ne or gimo nyalo timo mondo jo Kibera oyud pi. Erokamano. Kamano nyakoro mogi jo mano kirange kachiel kachiel ite mar 22 weche mag ohala nitiere geno niero wanya yudo luar mag nengo mag mwandu mopogore opogore Boni mano kaluwore kod luar e nengo mago mag loso mwandu kawacho kanyo ni hopeful lower prices as manufacturing costs fall mano kirango kanyo nondo mochiw kacha kod KNBS kaluwore kod jok mosebedo ka loso mwandu gi en atamalo marom nade kiwacho nyaka sani producer inflation rate kata record mari mosebedo kata kirango KNBS kochopo December mano higa mokalo mar 12 nolwar piny kod atamalo 2.43 mano wach mantiere kar kacha onya bedo fungruok ne jopiny kata jogo matiyo kod mwandu. Aparo kamano fungruok maduong' kabisa seche ma manufacturing cost odhi piny. It means ni gino miuso ni kibrit kidhi nyiewo, chak kidhi nyiewo, makate kidhi nyiewo, ibiro yudo ka nengo ni odwok piny. Factors of production in manufacturing gin gigo machalo sitima, gin gigo mabedo kata for example the space ma jogo tiye timo manufacturing, rent cost samoro dok piny. It means ni the end consumer gino mibiro dhi nyiewo e duka, sweet ang'owago minyiewo e dukago ibiro yudo ka cost margi odok piny kabisa. En wach maber kendo omedo mana nyisowa ni ponono wanyalo bedo gi manufacturers mang'eny pacho kae. Seche duto joket mwandu ma pacho kae osebedo ka ringo gidhi e neighboring countries sana Rwanda ka giwacho ni Kenya cost of manufacturing ni malo kabisa. But amor gi sirikal kabisa gisebedo ka gitimo achiel ariyo duoko power of production chien
mondo mi jogi yud yuto, yud kaka giduoko gigolo mwandu yo yot kabisa. Mae wach maber kabisa kendo anyalo wacho ni amorgo Cleophas. Yes. Kamano nyakoro mo jwang mago mantiere e kar kae wacho ni ibedo kata kitime e yo machal nade. Achiel kachiel nitie sigana mantiere gazet mar The Standard nyakoro mo jwang nacho ni kata drought crisis omiyo pek ite adek mokwongo, mar ariyo kod mano mar adek nyaka ite mar ang'wen mano pod nitiere kar kanyo. Ang'o soba ni nyakoro mo jwang ibeda ni kod ng'eyo kata ni chale ochal ka gima en weche magi man kanyo. Ite mar auchiel Senator kono governors ni we must hold you accountable. Mano gima gikono governors kacha ang'e range ne achiel kachiel. Piny kar kanyo nitie weche mag diplomacy ite mar auchiel kama Kenya kod UN oketo kokgi e weche ma opogore opogore mago mag arita kwe kata mag tiego jogo mantie sekta mano mar arita. Ino picha kanyo mar jagoro mongiro ne migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mabende nitiere kacha ka giketo kokgi e MOU mane gitimo Geneva, Switzerland. En mano mar bero chal mar arita. Mano wach mantiere ka mar governors sigana nitiere piny kar ka monya nene achiel kachiel kae kama dhi bedo ka waluwe mano kama wantiere kode. Kenya UN signed deal to boost security training. Mano wach mantiere ka achiel kachiel boni. Aparo ni mae gima ber kabisa seche ma Kenya kod UN gibedo kod ogirimiti mondo giboost weche mag training e weche arita kwe pacho kae. En gino maber kabisa nikech arita kwe en gino ma konyo kata ekonomi marwa seche ma weche kwe ber e Kenya kae. It means ni joketo mwandu mang'eny biro biro. It means ni anyalo wuok for example Mandera kadhi Turkana ka onge ng'ama chande barabara kacha nyalo kata ringo gotieno. It means ni nyithindwa nyalo mondo dhi e skul. Arita kwe en gino maber kabisa omiyo anyalo wacho ni agoyo kamano ni UN kuom keto kokgi e deal machalo kamae mondo wane ni to arita mag kwe ma Kenya nyalo bedo yo makare. Kamano kiwuok e ite mar auchiel koro mo joma dhi e ite mar aboro. Ite mar aboro ka nitiere wach mar somo ang'iso mane kacha iwacho kanyo ni Exams Council koro mano duol mochung' ne tayo piny ma pacho kae kae achiel nade mapek kata tem mapek ahinya. Mokwongo kae nitiere medruok mag nengo mag mwandu mopogore opogore mag tiyo godo to kata gionge kod omenda moromo. Mano kaka dhi keto mokwongo iwacho ni assessment mopogore opogore kata mar grade mar 10 ibiro kitime yo machal nade. Nyaka sani gidhi bedo kod national exams maromo adi 4 en moro ma ipenjo kata ni bende gidhi bedo gi teko kata teku mano mar tayo piny machalo kamagi. To boni nitie machielo kama nitiere ite mar 9 Kalonzo I'm ready for top job after 15 years. Mano gini mosebedo kata kosiro Raila Odinga. Mano ka en jalup moro bende nobedo kata ka en jalup to noyudo singo mar yudo lemo mar sirkal poni gilose mane Azimio. En adier ni Kenya National Examination Council yudre kama tek kabisa nikech wachore ni gidhi access exams 4 at levels mopogore opogore pacho kae. Wan gi Kenya Primary School Education Assessment, wan gi for grade 6 learners, Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA mar jo grade 9 cha, Kenya Certificate of Secondary Education mar jo form 4 for the first time kod kendo penj ma jo grade 10 mar competence based education CBE. Omiyo nyaka to sirikal anyalo wacho nyaka omigi mano omenda mondo gine ni to ginyalo tayo weyo machalo nadi. In short mane gima paro ni joge temo ng'isowa kae nikech kok umiyo gi omenda to it means ni ng'ukruok biro bedie ka seche ma gi prepare mar timo exams 4 mwaneno kae gi. Kalonzo wacho ni en tayari mabedo ker mar pacho kae bang' rito kuom higni 15 olap dhogendong. Geno ni asegabedo ka wacho ginie kweth mapingo sirikal nyaka to koro gi luongre mondo gibed piny mondo ginen to candidate mane ma gidwa front ne jopiny kok giriwore karachiel kaka Kalonzo chung' kende, Muturi chung' kende, Eugene Wamalwa chung' kende to gibiro mana pogo kura go nyaka gibed karachiel mondo ginen to candidate machalo nadi ma ginyalo chungonwa. Kalonzo wacho ni tayari osebedo ko support jowetegi. Owacho ni abende tema uru jopiny biro amua kwachopo 2027.
mano nyakora mo jo mantiere ite makar kana ngene wada jobo kama koro wada tieko e gazeto kiny makon wach mari mogik ngene inyalo miwa mana gi sani gazet ma Daily Standard kayo dhi nyime nitie machinglo wacho kata ni we want accountability on the church attacks and where the goons and the corrupt cops mano mantie kar kanyo gi kakiumo gi authorities mantie kacha esigeni moko mapontiere kar kayo weekend machomo ni ibedo kayo kod tuke mago mag World Rugby Sevens Division 2 mane wacho kacha gazet mogik ite mogik ma Daily Nation ni joma mane ubeni rango kata mimi opek e chendo go duto boni ami tolo mar wacho mari mogik gazet ka wecho kono warito neno kaka kadhi biro katimbe ka watieko. Anyalo wacho ni weche drought matimre pacho kae kod the Unholy Alliance madhi mbele e parliament kacha. Number 1 en ni sirikal ne uru ni jogo mantie counties mobedo affected kod weche drought gi unyalo konyo e yo machalo nadi. Ngima dhano seche duto Nyasaye machiwo Nyasaye makonyo kendo un kaka sirikal kan tie gima unyalo timo mondo une ni to unyalo konyo dhano makoro hinyre matek seche machalo kamagie ne uru nyalo timo gine mapiyo mondo ne kaka unyalo konyogi. Mibadhi e od bura kacha EACC tafadhali wakwayo mondo udonj kacha mondo unen to unyalo setonwa wach ni yo machalo nadi mondo kata jogo mobedo implicated omaki mondo bed charged. Otherwise erokamano kuom luonga odiochieng' ma kawuono ageno ni ibiro bedo godiochieng' maber kendo Nyasaye omed rito seche duto. Erokamano ahinya Boniface Otieno kombiro kod okinyi ma kawuono kawaranga e achiel kachiel wach mantie nyakura moge jwan ka intie Nairobi nitie apaya manya bedo kata ka olor matin kata nya bedo kata kide nitie ot moro oluar aluora mar OTC Kirinyaga Road Nairobi. Kenya Red Cross nitiere kata kendo en wach mamedo luwo kawedo pichni ko achiel kachiel wabokoni mago timre Nairobi kanya koro mojo ke wacho ni building collapses near OTC on Kirinyaga Road Nairobi. Mano mantiere kar kanyo modhi bedo kae ka waluwo ni odiochieng' ma kawuono kotenore kod odno ma oluar OTC kawayude gi kuku mare wadhi koni kae ni to ochal nade to mathoth ahinya mantiere iye kanyo kudang' wakeloni. Anyinga Cleophas Oluoch agone komano kubedo kore nonro mag gazet kae wan waborado kendo kiny tiecheno machielo mabiro tok ma Joyce Oduor donjo ni kako twak mano marango ka piny Kenya ringo gi siasa mano mag duond buche mopogore opogore. Anya penjo mar Azimio mabende oloso kae gazet ma kawuono kae ang' wakoni mathoth mapod waikoni kar kae ahinya achiel kachiel. Bed ja Kenya maber, riti masani. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nyakora tok tich matek en kinde mag midhiambo kendo isepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakeloni weche manyien mago monon modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo jogo mantie mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Hera,
andhoga, adiera. Nayie kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Manaera Movie TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari.
mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejwang dakika en 26 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak mara mokwongo e chenro mar Rupenya. Matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejwang wadwa twak otudore kod lokruoge mayande kuku mano mar tenda Azimio la Umoja otimo. Ka nyaka sani kuku mano mar tenda riwruok mano mar Azimio la Umoja ne oyiero Kalonzo Musyoka mar mondo mi obedo gai mano mar Azimio la Umoja ka jaod bura mano mar Suba South Karoli Omondi no oyier kaka jagoro kakoro nokao kar Junet Mohamed. Kata kamano Nyakwara Mugejwang moko kuom duond buche manitiere riwruok mano mar Azimio la Umoja One Kenya no wuok oko kakoro kwedo lokruok e telo makamano kakoro ne giwacho ne gikwedo lokruok mano tema kod kuku mano mar tend riwruogno kendo mano yango Kalonzo Musyoka kaka ogai margi kata ogai mano mar duond bura kata riwruok mano mar Azimio la Umoja. Nyakwara Mugejwang okinyi makawuono antiere kae kod welo mabende gin jokanyo mago mag riwruok mar Azimio la Umoja. Gin e duond buche mabende oloso riwruok mar Azimio la Umoja. Parne riwruok mar Azimio la Umoja ne olos kanyo mano motelo ne yiero mar higa mar 2022. Nyaka sani Nyakwara Mugejwang penjo mabende wapenjo ni Azimio podi ongirore. Yande waneno ka ogai mano mar Azimio la Umoja One Kenya mano Kalonzo Musyoka kinde mano loso e pinyno mano mar Amerika en bende no wacho ni Azimio podi ongirore. Tadiera podi ongirore ka sango matimore to bende kopogore kod duond bura mano mar Martha Karua mane wuok ayanga e riwruok mar Azimio. Duond buche mamoko bende podi nitiere riwruok mar Azimio to bende gintiere kod duol kose gintiere mana kacha e yor andika. Bende wang'eyo ni duond bura mano mar ODM ma en achiel kuom duond buche manitiere riwruok mar Azimio en achiel kuom duond buche mano se chako kata dwaro mar mondo mi odonje winjruok kod duond bura mar UDA. Kata kamano kaluwore kod chiko yango ni ODM ok nyal donje riwruok mano kod UDA kapok giwuok ayanga e riwruok mar Azimio la Umoja. Dira nitiere kanye to nyaka sani bende pod wanyalo wacho ni Azimio pod ochung' motegno maket kod kaka ne waneno tok yiero mar higa mar 2022 kama tijgi nen keto sirikal tesre. Okinyi makawuono antiere kae kod Omondi Koyo jagoro mano mar National Liberal Party ma en achiel kuom duond buche manitiere e Azimio. Wendo machielo Alum Linus jakanyo mar duond bura mar Jubilee obobedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak maro. Yaore Omondi Koyo ichiew nade? Erokamano Joyce kuom bedo koda kawuono odiochieng' majaber. Mokwongo achiew maber to kendo iya kawo thuolo ni mar goyo erokamano ne osiepega kaachiel kod oganda duto makasepol kuom dhi aladebe e yiero mane watimo yiero madundo higa manokadho. Jokasepol joma beyo joma wangwana wabiro romo kendo mondo koro pong'na atonga. Erokamano. Machiegni ahinya Omondi Koyo jagoro National Liberal Party kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio kinyi makawuono. Nyakwara Mugejwang bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane kaka moko kuom duond buche e bor riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya nokwedo lokruok mano mar telo manyocha otim e kuku mar tend riwruogno kendo manyo oyango Kalonzo Musyoka kaka ogai mano mar Azimio kendo jaod bura mar Suba South Karoli Omondi kaka jagoro. Omondi Koyo mantiere godo ka en achiel kuom jogo mane oloso. Wawinjane kaka ne giloso mondi kong'iswa ni ang'o momiyo gikwedo lokruoge makamago. Yes. Hello.
we request the Office of the Registrar of Political Parties to halt processing the changes since the publication contravenes the law. To jogi kigine ok gigwelo jokanyo mar coalition mondo ji olalre kata mondo ji osom paro. Gine gidhi gipondo ka gisepondo to gichore ni gikelo paro manyien ni mondo koro gilok leadership. Kato kawuono kendo gise gringo ma giketo nyaka e gazet ka giwacho ni mano wende kaka en. Wan wachokore kar ka mondo wawach niya, wan kako ganda no mano chako duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Wakwedo weche giki kendo wakwayo Migosi Uhuru Muigai Kenyatta ni mondo luongo bura mar jokanyo mag Azimio. Omiyo wakwedo gini ndio kama mabor, wamiyo registrar ndalo adek mondo okwed gini endi oko, kik oket gini endi e tim, to kadipo ni onyalo keto gini e tim. To wan kaka jokanyo mar Azimio la Umoja mano chako duond bura mar Azimio la Umoja, wabiro ringo kendo wadhi e doho ka wadhi ywak ne doho ni ka giyie to mondo gichung paro aina. Mondiko yo niloso kanyo motegna ahinya ka koro nokwedo lokruoge ma kamago. Ang'o momiyo nokwedo lokruoge ma kamago? Inyalo to ikidegi ma koro waneno ka itemo ket mar mondo mi riwruok mano mar Azimio la Umoja omed chung motegno. Erokamano mokwongo dago mane mondo apar ne oganda ma jo Kenya ni duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party nolos kaluwore gi loko pend chik miluongo ni Section 10 of Political Parties Act Schedule 3 mane kelo gimiluongo ni coalition political party. Ngeni ngenji ungega ni coalition okenga political party. Dago mane monda yang ne jothurwa ni coalition political party mar Azimio ni ebe na duond bura ki en ma en beno nyalo chungo jogo ma delaro kombe mopogore opogore. En opogore gi moro kaka mineno miluongo ni Kenya Kwanza Coalition. Kenya Kwanza Coalition gini ngino ginyal chungo ngata ma delaro kom. Higa mar 2022 tarik 12 dwe mar adek kano telnwa gi migosi mano senendo jatend luo mane wageno kendo jatend piny Kenya mane wageno Migosi Raila Amolo Odinga ne wachokore KICC kane waketo e tim kendo kane wandikore ogirimiti mar winjruok mondo ne wang'e ni to kane wabedo kanyakla kaka duond buche manobiro okelo pachi kanyakla mondo wager Kenya kanyakla en ang'o mane wanyalo timo maber. Joyce ki ing'iyo pend chik mane ochuogo Azimio kato kendo kiduogo ing'iyo iyo girimiti kanyendo sana sana ya article 5 wuoye kaka onego bed ni wachopo gimiluongo ni decisions kata kaka onego bed ni iluongo bura. Ing'eni bang' kane Migosi Raila Amolo Odinga nosenindo wan kod geno mang'eny. Awinjo ka sani endi ji okawo wach moro wacho ni Raila nowewa ka. Wan kaka jogi kuma Azimio onge chieng' mane Migosi Raila Amolo Odinga wacho ni noweyo gi duond bura mar Azimio. Kane waneno mang'eny un kaka jofwambo ung'eyo ni Raila ne sik wacho niya sirikal modonje masane ni en sirikal mano donje mondo kony Kenya kik dhi lwar. Noko wacho ni oweyo duond bura mano hero mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party. Kik wi wawil ni Azimio nyaka sama wawuoye ni endi obedo recognized in National Assembly kata Parliament kaka jogo eko matin iluongo ni by minority. Kendo nitiere jogo machamo sara e wi Azimio. Koro ng'eni nyaka gisani kane osetimore marach ni Migosi Raila Amolo Odinga nowito ngimane. Ochako timore yo marach ni nitiere jok moko mabende koro miluma moro kata gombo moro mane gigombo bedo wode Azimio cha bende noselal mane giseketo kokgi ni gin koro giwuok e duond bura mar Azimio. Koro kane magi duto nosetimore to ne wan gi paro maber ni an mondo wachak walos Azimio bed gi maber nikech ng'eni ka jenzi no biro mo oketo pressure mang'eny sana ne serikal kaka wan jogi mane nitiere Azimio. Raila bende kono neno ni mondo ber mondo embe wabe waduok pressure piny mar ng'anyo kata keto serikal tesre mondo ne o stabilize gima luongo ne serikal. Ling mane Azimio no lingo do jano konyiso ni Azimio no tho. Ene Migosi Raila Amolo Odinga mano nyiso wani e Azimio koro wadhi uru piny mos mondi mondo wakonyuru jatend piny ticho tiyo. To kinde makoro nowacho ni Azimio oling piny no nonyiso duond buche te manitiere Azimio kose nitiere duond buche moko mok no winji nikech kuom ranyisi duond bura mano mar ODM nyaka gisani wake ka pod nitiere Azimio kose koro osewuok oko winjore mar mondo mi odonje riwruok machielo kod UDA. Ing'eni Migosi Raila Amolo Odinga mane jatendwa. To jatendlo kane osewacho ni mondo koro maendi e yo ma waluru nyaka ne walu nikech giseche ene mane nogai mar Azimio. Chandruok mane wan godo sana wan onge chandruok gi Kalonzo nikech an kata sane ni wan waonge broad based. Wan pod wantiere Azimio ken broad based. To gim chandruok mane wan godo ni wan e jok mano kwongo ano mondiko yo kane watelo ne gi vyama moko mane nitiere Azimio. Kane wawinjo kit weche mane wuok e dho Junet Mohammed wane mane waluongo press conference mwanyiso Junet Mohammed niya
nyaka ochiw luor makare nikech kane wan dhi e yiero mar higa 2022 migosi Uhuru Muigai Kenyatta ema nomako badwa ma wadhi godo nyaka tung'. Koda ne wayuto, koda ne wakoso, mano nosetimore. To wang'eyo ni ng'ato ka ng'ato notimo tich mano be notimo gi seche ka. Koro wan ne waluongo ma wakwero Junet Mohamed niya, kik ibed ni sani ni koro wadwa nyiso Uhuru ni koro oonge gi teko kata ni koro Uhuru no ne onge tich manotimonwa. Nitiere kama nomakonwa kendo kata sama ne migosi Raila Amolo Odinga ne wito ngimane ne pod gin osiepe kendo ne pod ogeno Uhuru Muigai Kenyatta. Kane wasetimo ma ne wakwayo migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Ni wan kaka duond buche mantiere Azimio oluongwa kaka jakomwa kendo kaka jatendwa masani koro dong' mondo wabed gi lalruok ni to koro bang' tho jatendwa wadhi timo nang'o mondo koro wayik ne yiero mar 2027. To nwabedo gi buok ka migosi Uhuru Muigai Kenyatta jok manyalo luongo na chudhe nodhi owuonde kato ne kete korido moro mane rogo moro matin to nyise achudhe gi gin jomage miwacho ni nyalo luongo na chudhe achudhe gi gin jomage makoro omiyo koro kwedo telo mano mar Kalonzo Musyoka kaka ogai manyien mar riwruok mar Azimio kaachiel kod Karoli Omondi kaka jagoro. Achudhe gi gin jomage ma seche moko nobedo kod romo moro ma apoya kata mopandi makoro miyo Kalonzo ema oyier to ukwedo telo mare kata ukwedo kete kanyo maonge romo mar jokanyo mag Azimio. Joyce, wan gin wajoma ohero pend chike kendo waluoro chike manitiere. Kaka Article 5 mar Azimio wacho e pend chik mane wawinjore ni bura mar Azimio no beni luongo nang'o. Bura mar Azimio nitiere gi levels ariyo madongo. Achiel iluongo ni council motelne gi Uhuru Muigai, mano telne gi migosi Raila Amolo Odinga, kaito jalupne ne Martha Karua, kaito jakome ne migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Machielo iluongo the National Executive Council. National Executive Council mar Azimio niendi en bende jakome en Wycliffe Ambetsa Oparanya. Koro duond bura wacho niya kidwa luongo bura mar Azimio titimo nang'o. Ng'ama oyiene mapend chik oyiene mondo luongo bura mar Azimio iluongo ni e Article 5 kanyo en mana party leader ma en migosi Raila Amolo Odinga. Bati marach no onge. To pend chik wacho nang'o ni sama Raila ni onge kata sama party leader onge ng'ama no bedi luongo bura iwacho ni koro deputy mare ma en Martha Karua. To Martha Karua ni bende nosebalo kodwa paro mowacho ni Azimio ni koro koyud ka nigi ndhadho moro e iye mowacho ni en koro dhi gimoro miluongo ni United Opposition. Nyiso ni koro sani endi ne waonge gi party leader mane nyalo luongo bura nowito ngimane. Martha Karua be mane nyalo luongo bura mondo wachak walosre kendo maber kalure gi pend chik ma wane waketi e kokwa bende nosebalo kodwa paro mosedhi. Koro nyiso ni sani endi ne waonge ng'at maber mane nyalo luongo bura. Manyiso ni ka ne en gima ber to ni koro ne waluongore waduto te to wacho niya ng'ama chik oyiene mondo luong bura nosenindo jalupne bende onge koro watimo nang'o. Manyiso niya jok mano luongo bura gin jok ma chik ok oyiene mondo giluong bura. Emomiyo penjo ni tachudhe gin jok mane. An ne sama ne wakwedo wachni nandiko ne jatelo mochung' ne registration of political parties Mr. Cox. Manyiso Mr. Cox niya katiba mar piny Kenya oyienwa mondo wayud information moro amora giluongo ni public information. Wadwa ni mondo nyiswa niya ng'ano luongo bura mar Azimio. To wanyise niya miwa attendance register kech bura moro amora kotim mar Azimio nyaka jikete kokgi niya an mondi ko ina attend bura to magi resolutions mane wakadho. Ne wakwayo jatelo mandiko duond buche mane oketo gine chapa mar gazette mondo miwa jogo mane odhi e bura jok mane osign omiwa ng'ano luongo bura nikech pend chik be kichak isomo piny kanyo wacho niya e nek kacha ng'amu yiene luongo bura en mana Ambetsa Oparanya ma en chairperson. Ambetsa Oparanya sani endi bende cho ebe nosewuok mosegwe tao masani endi koro entiere Kenya Kwanza. Manyiso ni duond bura mar Azimio sani king'iyo kata mana quorum kende jogo nok nyalo chopo quorum. Ne wakwano gi duto tetete e council kacha ne wan ga ji 11. E ji 11 giki kwano gite jok mano donje bura nendo ne gin ji adek ok nyalo loso quorum mar ji 11. Emomiyo nyaka sani endi kan wandiko bucha jandik duond buche noduoko barupa nyoro kowacho nani Omondi gik miwacho giki weche mabeyo kabisa to gin weche mapek ma koro dwaro mana ni mondo koro unudu lalru gi migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Koro andago mnika ngawuo kar kato mondo dhi amanya neno Uhuru Muigai Kenyatta mondo anyise ni jago no mandiko duond buche nosewacho nani mondo walal rekodi migosi Uhuru Muigai Kenyatta mondo wawinjre wach mar duond bura mar Azimio nikech en bendo yudo niya minutes kata resolutions mano teri office nokoluwo pend chik. Adwani an mana kar seche geko natudore gi migosi Kalonzo Musyoka to yudo kanen loka tapenye jatelo wan waonge kodi gi wach nyaka sane ni endi ine presidential candidate marwa kaka Azimio. Lakini okinyal timo
lokruok e duond bura mar Azimio kiluwo e dirisha. Dwalo e wang' dhot mondo gik moko obede laye maber, duoka gik moko e wang' opara mondo ng'ato ka ng'ato winj ka gima en jakanyo. Adwa ni mag parono ge kanyo nikech penjo mapenjore kawuono Azimio pod ongirore. Iwacho kanyo makare ni sani Azimio ero wang'eyo ni moluor Raila Amolo Odinga nowito ngimane. Raila Amolo Odinga ema ne en ogai mano mar Azimio. Kiluwe kanyo kod jalupne Martha Karua. Martha Karua ang'eyo ni kaluwore kod chike ne owuok e riwruok mar Azimio kaluwore kod chike ma pacho kae. Mano jalupne bende onge, mane en ng'at manyalo luongo romo kaponi ogai onge. Martha Karua bende onge. Iwacho kanyo ni ENEC ma bende ne otelne kanyo kod Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya bende noseyier kaka jatend migawo mochung'ne riwruoge mag saga. En bende koro nosewuok e Azimio. Azimio ni bende pod nitiere kod quorum. Ahinya nyatetelo mare. Mag parono gi kanyo kaloro ni Kalonzo Musyoka bende noloso e pinyno mano mar Amerika ka koro en bende nowacho ni riwruok mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod ongirore. Azimio pod ongirore adiera. We winjane kaka Kalonzo Musyoka noloso monde. Ruto sasa ameanza kurukaruka, anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza wapatie support, lakini unachekelea baba na baba amelala, unasema ulinyorosha. Sasa ndio mshida maajabu ya leadership ya kwetu kule. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they Azimio la Umoja One Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Kutusaidie kwa maombi ndio William Ruto amke aone. The Constitution says Kenya is a multi-party democracy. Haya, mano ogai mano mar Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka ekinde mano noloso ka intiere kanisa mano mar PCEA mano Baltimore mayudore pinyno mano mar Amerika. Ka bende nowacho ni Azimio pod ibiro dhi nyime gi tayo chenro mago mag keto sirikal tesre. To bende osebedo kotimo kamano adiera ahinya to tok yiero mano mar higa mar 2022. Nyakore Muge Jwaga ng'isi ni wendo namba chielo mano Alum Linus jakanyo maduond bura mar Jubilee bro bedo kariwore kodwa kwa dhi mbele kotwak maro yore Linus ichio na dokinyi makawuono. Yaure inya Joyce, nyakoro Muge Jwang agomos kum deko matine wanti gi traffic kung'eyo condition mar Nairobi lakini wan kanyakla. Machigne nyetwak okinyi makawuono. Azimio pod ongirore kaluwore kod lokruoge mayando tim e duond bura mar Azimio. Wantiere kae kod Omondi Koyo mano jagoro mar National Liberal Party. En achiel kuom jogo makoro nowuok oko ka koro kwedo moko kuom lokruoge mano tim e riwruok mar Azimio ka koro ne gilieko ni nokoluong romo kaka chik yango kapok otim lokruoge ahinya to e telo mar Azimio. Linus. Yes, sitemane kadonje yamo awinjo ka oyo kamano gino ni chiwo maber. Winjo ko wacho ni jakom mar Azimio la Umoja en Wycliffe Ambetsa Oparanya. No wacho mar NEC. Mar NEC. Okay. According to constitution mar Azimio la Umoja political party wacho ni ng'ano moyiene preside over a NEC meeting en chairperson mar Azimio la Umoja. Chairperson mar Azimio la Umoja en moluor mano sebedo ker mar Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Kendo meetings mano bedo tarik 2 dwe mar 2 ni nen according to constitution mar NEC kendo they were presided over. Attendees mano attend jok mano obede burano. Wan gi Uhuru Muigai Kenyatta, wan gi Kalonzo Musyoka, wan gi Charity Ngilu, wan gi Raphael Tuju ma en outgoing executive director, nentie Ole Kenta, nentiere Karoli Omondi, David Murathe, Enoch Wambua. Mago jok ma ni e NEC mar Azimio la Umoja movement. Koro burano ne en bura maber kendo ka Omondi Koyo wacho ni no ken bura mano oluwo pen chik to just questioning. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya to kaluwore kod weche mosebeda ka iwacho ahinya to kaka chung mar Azimio nyaka sani Linus kapod antiere kuom iwinjo kanyo ka Kalonzo Musyoka benende loso ka entiere pinyno mano mar Amerika kwacho ni Azimio pod ochung motegno kendo pod obobedo ka omedo timo tije mano mar keto sirikal tesre. Ahinya to kwaneno e kinde mokalo chien pok wawinjo riwruok mar Azimio e yo makare ahinya ka wapimo mbi mane entiere godo bang' yiero mar higa mar 2022 kwang'iyo higni mamoko gi mbi mare nyalo bedo ni podi nodok piny ahinya. Nyaka sani bende paro ni pod ongirore
ahinya nyaka luwore kod lokruoge ma yando keti ma oketo Kalonzo Musyoka kaka ogai kaachiel kod Karoli Omondi kaka jagoro maduong'. Azimio la Umoja gi sani wakuongo ng'iyo ni political party kata chama kabedo ka iloso to en gi paro mar loso sirkal in terms of coalition, nikech Azimio la Umoja nobedo formed mobedo registered gi Registrar of Political Parties kaka chama kiloso tidwaro ni mondo kaw sirkal. Azimio la Umoja no okoloso sirkal, matendi nochuno mo adonje opposition higa mar 2022. Tok mano jatelo kata party leader nen mano senindo His Excellency Raila Amolo Odinga. To mokwongo Odinga nochung' motegno ka keto sirkal tesre, lakini weche no dhi obedo mang'eny kendo jaduong' ne paro koro lal ne matin, kendo organizing meetings mane nyalo keto sirkal tesre ahinya ne koro bedo matekne. Mane momiyo koro nyaka Azimio la Umoja step up to a different leadership ma en luet Kalonzo Musyoka masani okawo, kendo wan gadier ni riwruok mar Azimio la Umoja kanyakla dhi keto sirkal tesre. Mano e gimomiyo wachak wayaw kendo wamiyo Azimio la Umoja teko kendo e luet Kalonzo Musyoka. Yes. Omondi koyo kaduoke to akiwinjo kanyo kaka Linus Olosa mi right of reply Mondi. Engene Joyce Dago ne osiepna ne mondo nyis jo Kenya adieri. Akiani ene Azimio mane nikech antinge ni naketo koka dunu bura mar Azimio. Azimio nitie gimilo ne organs article 5 mar Azimio. Organs kanyo wantiere gimilo ne the council kato wantiere gi the National Executive Committee. Jakom mo wacho ne His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta en jakom mar council. Kato ntiere jakom mar NEC, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Those are two different things. Ochako wacho those who attended the meeting. Momi wacho ni jogo mano bede bura mar Azimio gin samora chude ne ntiere iye kata gima kizungu nyalo wacho ni gin gi strangers. Mane momino kata ka registra kano neno barupa to no bedo gi buok mano wacho no mundi gik mene ne wacho kar ka gik mapek. Nikech sani endi kiluongo bura mar Joramogi, ano katira Mogi. Okanyal bede bura mar Joramogi. Iyudo ka sani inde bo wacho maber niya ni Karoli Omondi no attend bura no. To king'iyo the gazette notice mano kete chapa tarik 4 April 2022 officials mag Azimio osiem nwa kama Karoli Omondi no bede gazetted kaka official mar Azimio. King'iye Kenya Gazette notice onge kama Karoli Omondi no yiere either at the executive kata as the council. Maiso ni bedo Karoli Omondi e bura chande no seketho ndadho kata mit mar bura no. Dagombo ne mondo awachie kama. Ingeni gik ma watemo kwedo king'iyo the coalition deed of agreement mano bedo sign karan mana kete ko ka KICC 2022. Pend chik wacho niya kidwa golo ng'at machalo Junet Mohamed kata ko bedo ni en gi richo makwan machal gi remo to kichiewa gokinyi te wacho ni wagolo Junet Mohamed koro wamiyo Omondi koyo. Nitiere gimiluongo ga niya administration of fair justice. Igwelo ng'ato tikete piny nikech pend chik mar Azimio karka wantiere nyaka gi organ monego bed niya deal mana gi weche moko mag dispute go. Koro wan ne wa expect niya ni dhi gwel Junet Mohamed tisomore Junet Mohamed mashtaka mameke kaeto walalore to wayale kwaseyale kata jok mar concerned yale koseyale ting'ado ne bura yo mowinjore ka en bende osewinj dhoge en bende oseda dhoge to kichiewa kinyite wacho niya ni wagolo Karoli wamiyo Junet Mohamed. Mar ariyo e did kanyo chik wacho niya mondo igol Junet Mohamed nyaka iluongi miluongo niya all the political party leaders mar the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party. Mani gima pend chik wacho. Sani Azimio dong kod duond buchadi. Sama ne wadonjo KICC ni waduond buche 26. Lakini nikech ing'e ni siasa mag piny Kenya kar ka ng'ato ng'iyo mana kama uwirne mkate mamit. Sama wadhi e yiero wadong duonde buche 23. Maendeleo chap no wuok. Pa mar Gavana Kingi bende no wuok kaachiel kod aparo nitie chama machielo bende manuwuok kapok wadhi e yiero. Koro bang' manuendo ka bang' yiero Gavana Kiraitu Murungi bende ochako wuok kane wasewito kom mar ker kech koro gima notime Azimio kono neno ka koro lek mare cha noko dhi chopo kare. Seche geko be Martha Karua bende ochako goyo ng'wech nikech ebo neno ka gima koro Migosi Raila Amolo Odinga nosedonjo broad based government to en nowe oko e koyo
koro be nochako dugo wuok wacha ni odhi omanyo osiepe mamoko. Koro sama wawuoye niendi duond buche modong' e Azimio ma pod ongirore ma pok owuok, ma kata ODM pod gin member nikech pok gi apply mondo giwuogi, gin 21. Ei 21 pen chik wacho niya, ang'o mamiyo nyalo miyo Azimio koro kik bedi. Ung'eni samoro penjo niya, ni Azimio ni nosethoga kose entierega. Kik unegwa ka sawa mar tho pok ochopo. Gima pen chik wacho ni gima nyalo nego duond bura mar Azimio en ni ka ji te olalore ma ji owinjore niya ni koro duond bura mar Azimio la Umoja mar Kenya Coalition Political Party nikech is a corporate political party koro kwadware. Kata kopo niya ji owuok, ino koro kaka Martha Karua nowuok kaachiel gi Gavana Kingi gini nowuok gi Mutua gini bende nowuok. Ka dibedi duond buche gi nyalo wuok ma gidong' matis ne ariyo eka koro duond bura no koro tho. Gisane niendi pod wangirore position mane wakao chande mar lingcha no ken niya ne wanyap. Position no ne wakao nikech migosi Raila Amolo Odinga ema nonyisowa niya wakweuru liet mar siasa mondo waketu economy mar piny Kenya o stabilize mondi siasa wabiro tugo chakre 2026. 2026 ma wasechopo ni tema koro wachako. Ilero kanyo makare ahinya Linus. Omodi koyo. Chama ni en chama matin ahinya e Azimio la Umoja Party. In fact, I even doubt ka chama ni nigi kata elected leaders nyaka gisani. Koro okinyal pingo decision ma chama madongo machalo Jubilee Party gi ODM okao mar change mar loko penjo Linus iwacho ni duond bura mano mar Omondiko yo nitiere en duond bura matin moko nyal pingo gima duond buche mamoko madongo wacho. Penjo en ni riwruok mar Azimio ka e kinde makoro itimo lokruoge makamagi ing'iyo mbi ma duond bura ka duond bura nitiere godo kosel gino makoro ji noseyie ni makoro en ot achiel wadonje waduto obed ni duond bura mar waduong' kata duond bura mar watin. Decision mane obedo taken nyaka obed straightforward gi decision mane obedo taken tarik 2 dwe mar 2. Waseng'iyo ni jatelo mar Azimio la Umoja ma en party leader no senindo. Koro they had to be a meeting iluongo ni bura miluongo ma lamlam pio mondo mi Azimio la Umoja timrenad odhi mbele nikech jatelo ma en party leader osenindo. Same to ODM seche mane Raila Amolo Odinga otho ne oluong bura pio in fact within 24 hours mondo mi giyud ng'at manyalo kawo ng'at manyalo kawo to inside that decision mar change party leadership mar Azimio la Umoja nyaka be wang'i ni joma wantie go ka are they loyal to the cause ni ang'o momiyo nwachako Azimio la Umoja no kwachako Azimio la Umoja ni mondo wari in fact ka no make decision kata ka no ogwel oketo koke MOU mar memorandum of understanding mar jo Azimio negi wacho maler ni ok ginyal tiyo gi Ruto. To king'iyo secretary general mar Azimio la Umoja Junet Mohamed pile owero Ruto, ochamo Ruto breakfast, ochamo Ruto lunch, ochamo Ruto sa en decision mane ang'o mane gidwaro ni mondo wa explain negi yet they can honestly see ni we cannot work together gi secretary general machal kama. Ato koyo wacho mana matin mondiko yo koyo wacho ni embondo ko kwedo kang mano mar golo Junet Mohamed mak mana ne giwacho ni yo mano gole godo ema giwacho no ken yo makare ne wacho ni ene ber ka kori kelo Junet Mohamed penye to kori yale ingise ni makosa marien ma gimomiyo koro wagoli laima kamano ema pano ni Omondiko yo kaachiel kod Lange mamoko mago ma jokanyo mag Azimio nok mor godo kod lai manoti godo e timo lokruoge makamagi. Linus nitiere decisions maka bedo taken gi party leadership nyaka wang'i ni all the constitutional regulations kata chikete no lu maber. Junet Mohamed nitiere timbe moko makitimo e mbele cameras to nyiso ni we cannot even call you, there's need to kendo nitiere rush ka nikech how yiero mar 2027 we don't have time ka okinyal ringo kodwa kama to we expel you, we let you out, we let you go. In fact jite sani Azimio la Umoja chako rejuvenate jite maok dhi gi our regulations kata our understanding man wabedo go 2022 nyaka koro waket gi tesre mondo wadhi mbele gi jok manyalo tiyo go kanyakla mar keto sirkal ang'o tesre Junet ere kaka Junet Mohamed nyalo keto sirkal tesre in fact and already and conflicted. Yes. Koyo
Ing'eni penjo osiepna ni mondo siemna e pend chik gima miyo gi teko kata gima nomiyo Migosi Uhuru Muigai Kenyatta nikech apani an mana kungo ndiko ne Uhuru Muigai Kenyatta Uhuru luongo bura en apani pok ndiko ne Uhuru Kenyatta. Mar ariyo an mana chaka ndiko ne kendo register mar register no chako ndiko barua ne Uhuru Kenyatta mo wacho ni koro wadwa lalre Uhuru Kenyatta en pok ndiko ne Uhuru Kenyatta. Ing'eni Joyce apenje ni ya Karoli Omondi mano dhi e bura no odhi e bura kaka ng'a osiemna gazet notice mano gazet Omondi mano onge. Mar ariyo apenje ni mondo siemnwa ni to pend chik mane mawacho niya ni ka in duond bura maduong' tinyalo luongo gino kaka koro iwacho niya ni duond bura moro nitiere ni matiso wena puonji osiepna onge ga duond bura matin e bwok piny Kenya ka enena niya politics in Kenya en ga dynamic kawuono yudo ka Jubilee majority party kinyo ODM tin odiong machielo nendo PNU teko ne nitiere duond buche te kisomo pend chik maloso duond buche kaka nolos UDA e kaka nolos National Liberal Party. Gima Auditor General dwaro kum UDA kata kum ODM eme dwaro kum National Liberal Party. Gima Secretary General onego beni timo ne chama mar ODM ema abe anu mundi koyo abatimo ne chama mar National Liberal Party. Gima dago mundi mondo apuonjo osiepna ni matin mondo wakonyo jothurwa. Kadi beni dwa wacho sani ende ni Junet koro ni rach. We apar ni Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Masani endi en jatend Azimio kaka chairperson. En achiel nodhi nyaka State House ma ogwelo siepege moko momi kombe mopogore e sirikal masani nitiere. Migosi Uhuru Muigai Kenyatta waseneno ka nitiere State House kendo ka nyiero gi Ruto. Wan ing'eno gima ng'eny niya watugo siasa moro mar maendeleo ok siasa moro mar agoko. En gimoro miwacho moro mar agoko kar kania ni waduon buche madongo wapar ni e higa mar 2022 ne wayudo 6.9 million votes kura milion 6.9 6.9 million votes ginyiso niya Migosi Raila Amolo Odinga ne ng'ama riek nuseng'e maber niya yiero mag piny Kenya masane ni ok inyal dhi yudo kura moro motegno kokiriwri gi oganda moko. Sani endi king'iyo mathematically and scientifically kane wabet piny bang' yiero kane watimo postmortem kama jakom Raila Amolo Odinga manobet kane chair meeting nogonwa erokamano kaka joazimio kowacho niya kadine bed ni ok ne wabedo kanyakla kaka duond buche man tiso man nitiere Azimio nyiso ni kare William Ruto dino yowa gi almost 3 million votes. Nyiso niya ODM kende nok nyal kelo 6.9 million votes. Koro me osiepna kiwacho ni nitiere duond buche moko matiso to paro ne lal dware mondo duogi ng'e ni to kare political parties ginang'o to why political parties form. Mar ariyo sani endi no ka kore wacho wach mar Junet Mohammed kore siemo wang Junet Mohammed Junet rach to ka koro Karoli Omondi ni ema no yanyo wa 2022 Karoli Omondi achiel masani kore wacho ni nen gi Ruto in fact ng'anu kugelo Ruto kata Luo Nyanza nen Karoli Omondi. Karoli Omondi ni mano kuongo balo kata kodwa wanne wagombo mane kaka joazimio kaito Karoli Omondi gisane ndi pontiere ODM ok inyal dhi gwelo Karoli Omondi e ODM ka ok ilalori gi telo kata leadership mar ODM kocha kaka Karoli ne dwa bet Jubilee to odare ODM to dhi omanyo election Suba South kani Suba kumoa chande mondi to dugo bet Jubilee kata Jubilee ko yiere SG to position mar Secretary General machande position mane nitiere Azimio to nen mar jo ODM ge koni luongo gi luongo kata nyiso gi wuowa wantiere gi bura biuru mondo walalre uru mondo wa replace Junet ka waseyale ma wayudo ni en gi makosa to kichiachiego kinyite wacho ni wan duond bura maduong' kene wan koro wan wasebet ok apar kata ka Migosi Uhuru Muigai Kenyatta bende gi para inano niya nitiere duond buche madongo dine bedi en gi para inano dino dhi election ki en kaka Jubilee kata kaka ODM to wan wago ni Raila Amolo Odinga erokamano nikech ong'eyo ndadho ma political parties kelo. We mondo me a respond ne Omondi koyo nyaka chaka wach maler party ni en chama matin mok nyal bedo gi any talk ok onyal bedo gi any decision ok onyal make any decision e table miwache chama madongo mano nyaka winjire. Number 2 6.9 million votes mane Raila Amolo un kaka National Liberal Party maru unyalo claim adi e 6.9 million mondo kok wachak wuoyo nitiere gima nyaka ung'e ni nitiere chama moko ma ng'ato form as an individual to keto nyithindo matindo tindo bedo secretary bedo executive director bedo kama mondo mi odhi negotiate go magi chama matindo tindo magi are just negotiation vehicles they cannot make anybody be anything. Koro nyaka wakuongo bed truthful to the fact ni chama nitiere chama moko ma bedo form to form government to nitiere chama moko ma bedo form
for negotiation. Koro chairman ni and number deck. We mondo mi atieki. Chama mane ma ni sama form government. Igalu fario gi apaga berio. Kodri chunge tok jo siasa. Igalu fario ga apaga berio. Jubilee Party no riwore kanyakla gi tiene gi chama Ruto URP machon magi form Jubilee Party, one single party, mano win elections. Koro kote mo wacho ni ji nyaka kel chama moko matino. Jubilee was one single party. Jubilee as an individual sani en a registered political party. Chama chiel. Mano win elections igal fareo ga apaga berio. Koro kochuno un ka umanyo negotiation vehicles to you cannot come a table maji dwaro loso go sirikal. What is a political party? Ngini chale osiepna ni okong'eyo gima political party en. Da gombo osiepna ni kangi wuok karkati ka thuolo mari makende, thuolo mari mong'ith. Mondo ing'eni to duond bura en ang'o, to tij duond bura en ang'o. Waina apar ni osiepna ni niya. National Liberal Party ose play a very critical role. Weri gi weche moko mine wacho sani ni wikiani election. Duond bura tijo kena na election no kende. Wan kaka National Liberal Party mondo ne los duol masani ndi mara IBC ni mondo ne bede in place. Joyce bro wacho ni eno jafwambo ka. Akiani ni ndake Kenya mani. Chani ni sadi Singapore mbele wa. Osiepna da gwili ni mondo dhi ng'i kata imbui. Ni duond bura mar National Liberal Party ni maindi duond buche moko madongo sana e piny Kenya karka sani. Makata rais uwe kugiko kinyi to penyo ni santo National Liberal Party opposition margi gin ang'o kaka chama. Nikech kane piny mar piny Kenya umoko e weche mag IBC. Jubilee no kowuoyo kata. Piny kata Secretary General mari ndalo ne koni luongi Kioni. Ano mondi koyo kana telo ni National Liberal Party. Wane mane wago nduru kane waloso duol mar IBC mondo jo Kenya wabed gi boundaries manyien, mondo jo Kenya waendelea registration mar voters, mondo jo Kenya bed gi duol manyien mar IBC mondo waikre ne yiero. Omondi just daka chiel watiek gumondi. Koni yeni ineno gini. Omondi ungi wawe wuondo joluo. Jaluo mane kata jokanyana madi mandala monge ni party ok bed formed for political reasons. Political reasons en kao piny, en team elections, en ni yiero. Koro ungi elected leaders adi nyaka kawuono ungadi. Adwa no mak parono gi kanyo mati nikech wang'eni kata duond bura mano mar Jubilee Party no lost tok duond bura mano mar TNA mano mar Uhuru kaachiel kod URP mano mar Ruto noriwore kanyakla mano loso duond bura mano mar Jubilee mano motelo ne yiero mar higa mar 2017. Adwa no mak parono gi kanyo kalo ni gisani waloso go tudore kod riwruok mar Azimio. Uduto un jo kanyo mago mag riwruok mar Azimio wadwa goyo mbaka ni ka wadhi mbele Azimio ne kelo kanyakla obed duond bura mano mar National Liberal Party kaachiel kod mano mar Jubilee kanyakla yo machalo nade to seche moko kabiro mbele botelo mano mar Kalonzo Musyoka unyalo keto sirikal tesre e yo machalo nade. Nyakwara Mugejo waka yo madundo gi sani kaduogo taduogo kod ote magi kikidhi mabor. Machigni Nyakwara Mugejo chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito kichario. Reggae owake yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakwara Mugejo akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwara Mugejo Friday ni siku zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo.
to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakora Mogejwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny. Kapo ni kitudri kodwa gi sani watwak otudore kod riwruok mano mar Azimio la Umoja kalure kod lokruoge mayande giketo. Mano miyo Kalonzo Musyoka obedo ogai ka Karoli Omondi obedo jagoro maduong' mano mar riwruok mar Azimio. Azimio pod ongirore kose oyo. Mane penjo mwapenjo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Alum Linus jakanyo mano mar duond bura mar Jubilee kachiel kod Omondi Koyo mano jagoro mar National Liberal Party. Anyisi ni chwalnwa ote magi kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Soma ni moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel wawinja ne paro mago mag joneno magwa kuonde mopogore opogore magineno okinyi makawuono. Ote makamago kinyalo mana ketna mar mondo mi asomgi mondo wawinjane ni to nyakwara Mogejwang' wacho nang'o. Akuku Otieno mar Thimlicho Hinga Migori County nyisa ka ni Joyce pejna Koyo ni to mokwongo be oyiene party mondo odonj e keny gi party moro kapok oweyo Kenya mokwongo cha. Ere kaka ODM adwa donjo e keny gi UDA kapok giwere gi Azimio. Mar ariyo ka owacho ni Moluor Karua ne oseweyo Azimio to en emanen jalup jatelo. Be nitie papers mane obedo signed officially ni oweyo Azimio. To ka onge to ere kaka ka oluong bura to Koyo wacho ni achudhe ema oluongo bura. Mar adek en kaka Koyo ne odwani ng'a mamondo oluong romo ka Honorable Raila ne osewewa to Karua nitie gi ker mokalo Uhuru Kenyatta. Mano penjo ma Kuku Otieno openjo kanyo. Koyo mana kinyalo duok gi kapok asomo ote mamoko. Erokamano mokwongo osipone ndo penjo mangima. Nito bende nitiere kaka ng'ato nyalo donjo e duond bura kata coalition machielo kapodi ne machielo. Mane momino ka koro sani endi koro jo ODM osipega mantiere ODM mabenda hero malich kitano ODM mana chake siasa mara. Sani no ka koro gibet nyamina kara. Gikiani gi mak wach mar broad based ni giwigi te koso idongi Azimio. Ingeni kade bedi ni ne gionge gi haja gi Azimio. Jo ODM do kokopo gi mana timo. Ingeni kane an mana segoyo nduru ni jogi no lungo bura e yo moko winjore. Eka koka jo ODM bendo duogo ndiko barua bange ka gibe gikwedo ni ani bura mano duongno no kulunge yo makare. Ike jo ODM ong'eyo ni adieri gimano timdo noko time yo makare. Kata jo Jubilee ge ko bendo ng'eyo noko time yo makare. Koro ng'ato pend chik okoyie ni inyalo belong to inyalo bet a political parties are at the same time. To mana gi kar kanyo no bende pend chik okoyie ne ng'ato ni nyaka ni inyalo bet a coalitions ariyo at the same time. Ka intiere Kenya Kwanza tine Kenya Kwanza. Ka ine Azimio tine Azimio. To ngini wan kaka duond bura mar Azimio, coalition mar Azimio karka, chik wacho ni nyaka ni chiu notice mar 90 days mabegino bed process gi office of the registrar mondo ka kodi wuogi ka kodi dong thuolo mondo de loso osiep manyien kata gi UDA kata gi chama machielo midwaro. Koro gi sani ni endi to ODM ok nyal ketore ogiri moiti mora mora makata gik mineno gitimo ka giluore mag leader ground magi to gimuro godo mana e pap to mondo koro gibi gikete tim andiko margi gi UDA to nyaka gikungi wuogi Azimio. Mar ariyo penjo ni to
Migosi Raila Amolo Odinga nosewito ngimane, kato Martha Karua bende nosegwe tao. Koro penjo to bende nitiere kalatas moro amora manyiso ni Martha Karua nosegwe tao. Martha Karua nosegwe tao nikech kane wandiko ne jatelo matayo duond buche. To ne wapenja ni koro sani endi wan wadong' duond buche adi Azimio. Nowacho ni Martha Karua mabende documents be nochiwonwa, Martha Karua nosewuok e duond bura mar Azimio. Kata kamano endo Martha Karua wan pod warwake nikech en bende nitiere mit moro manokelo nwa Azimio sama ne wadhi yiero. Ok wanyal ywak ne ng'ata ng'ata. Mar adek openjo ni to dagombo ni mondo ne tim nang'o ka koro jogi ne onge. Migosi Raila Amolo Odinga onge, to Martha Karua bende ne onge. Gima de wagombo en mana gima pend chik wacho. Ung'eyo ga maber niya ni sama kamoro ok oyangore maler e katiba, to nitie gima iluongo ga niya ni you are seeking interpretation of the court. Mondo koto wachnu niya ni to koro ka pend chik ni ok ler kaka ok ler ni, onego bed ni timo nang'o. Koro kanyende mano onego bed niya ing'e maber ni gima miyo Azimio teko en political parties mantiere e Azimio. Dago ni mondo nyiso osiepna ni ende gima nowacho niya ni duond bura moro matin e Azimio olal kaka wuoyi matin. Osiepna dagombo nyise niya kik ibed wuod luo maluwo tok josiasa ni liere gari. Bed wuod luo ma ka ji wuoyo kamoro e weche mag siasa tibi inyal sum pachi e mesa. Ipenjono mondiko yo into koro gi duond buchi ni kata bed mana notin, kata bed mana ni romo ga puoyo kama. Tunu paro nang'o. Kik bed ni ani wuod luo midwa liere gach ng'ato ni ani luwo ja siasa. Bed wuod luo ma you are taking active positions, ma ibe in gi position moro mongirore e duond buche moko ma kama ji goe mbaka mar piny Kenya binya goe mbaka. Ing'eyo sani endi e duond buche mag Azimio geko Joyce, king'iyo Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party is a corporate body. Corporate body chande ka nyoso ni gi e dhok mayom enia en ni Azimio chande membership mare ogolo from political parties. Ino kakoro Jubilee ka nigi 4 million members, to National Liberal Party nigi 700,000 members, to ODM nigi 10 million members. Koro members go mageke members mag Azimio. It's a corporate body. Kwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party gin ok gi recruit members. In kise recruit member mari kaka National Liberal Party, member indo kaka zani members mag National Liberal Party te automatically they are members of Azimio. Koro onge duond bura matin. Omiyo ka aduoko osiepna no, wande wagombo niya jogo momiyo Azimio teko, momiyo Azimio nobedo registered gin political parties. Azimio no bedo registered niya ni chama ni duond to chama ni tin. Gin duond buche manokelo paro kanyakla mondo ne wajiew teko mar Raila Amolo Odinga. Koro wande wagombo niya walu pend chik kaka chik wache ni kanitiere kama chik ok lerye to walgwelo duond buche go duto tetete mane Azimio to wawacho niya maindi kama koro wantiere and we want to move forward. Wateme nang'o. Kamano. Nyikora Mogejwang, ng'amano luongo bura mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nen His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta to Raila osetho kata under party leadership mar coalition mar Azimio la Umoja. Uhuru Kenyatta nen chairperson. In fact, all the meetings mane were aligned to elections mar 2022 were being called by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta through ne kalo through leadership mar Mosanindo moluor Raila Amolo Odinga. Koro it was formal. Akia gimomiyo o divert to Wycliffe Ambetsa Oparanya if kaudwa ni utigi ODM mose madwa donje sirkal to the Uhuru ti un kaka National Liberal Party. Ng'ama pingo decision mar Uhuru Muigai Kenyatta mar luongo bura. Mano ng'ama dwa no dhi oti gi joka Junet mondo gidhi gilos sirkal, gidhi gilos coalition gi broad base. Ginyalo exit easily. After number 2, questioning ability mara a Jubilee Party, it is not under your command. In party ni en chama poda wacho ne Nyikora Mugi chama matin maonge kata gi ng'amo yier luo Nyanza. Ageno kata Nyikora Mugi ajwa mang'eny ong'eyo mana party mar akiani Liberal akiani National Party e poster mar Joramogi Nyoro en party ma ji okia kumantie. Mago are negotiation vehicles. You negotiate and you don't negotiate fairly. Nyagi sani inano kataka barupe no poko bedo recognized nikech sani the leader mar Azimio la Umoja National One Kenya Alliance en moluor Kalonzo Musyoka nyaka gisani. Kendo Secretary General en Karoli Omondi, whether they like it or not. Or they just confirm as a small party. They have no say.
Ado nasoma ne ote mamoko manyakora Muge Jwang' medo chwalo no kokalo aduto te wadong' mana gi dakika 5 kende to atieko twak maro Elisha Odhiambo wuod Asembo Nyagoko wacho ni Azimio nene rumo bang' yiero ni mar riwruoge mag siasa rumo ga bang' yiero. Ote machielo Makakumu Junior mar Kirindo Kasbunga Mbita wacho na no twak makare Azimio norumo chona kabisa. Mago ote mag joneno magwa Odeka bende wacho ni Azimio is died on 13th August mano higa mar 2022. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni adiera manitie en ni Azimio oserumo. Welo manie studio kanyo chal mapodi ni gin in denial ni Azimio oserumo gichak chon gimany riwruok ma active. Odhi mbele kwacho ni duond bura ok en nyinga en activeness. Akwayogi mondo giduoga on the winning side walos sirikal. Aluo twak kan umoja enako. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa ni Joyce Odur Azimio ne en one of the slogan mane the late Raila tiyogo koloso coalitions. Koro Kalonzo kata Uhuru can't copy paste baba. Makata migi mana ogut babacha. Odhi mbele kwacho ni koro joma oramo ni ODM bende en part of Azimio kata mana a deathbed. Dak gilerwa kaka e fate mar NASA gi koda. Wacho ka ni weuru joluo o discover kama interest mar gi nyalo bedo taken care of. Kikubag ji because of personal interest of some few individuals. Lewis Wuda Wasiboda bende ka ni Joyce Odur Azimio podi constant. Mago mana moko kuom ote manyakora Muge Jwang' chwalo no ako kale yora duto te mag tudruok okinyi makona dona ka opachu mogik achak kodi omundikoyo wach ni mogik Azimio e telo ne manyien kata obedo ni wacho ni kaka ne olosi kata kaka ne oyiera jotelo manyien mago mag Azimio ko time yo makare kata kamano Azimio ni bende pod ongirore kendo gin weche mag ondamo mage ma uchano ka un kaka jokanyo mag Azimio maneno ni umedo keto sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto tesre motelo ne yiero mar higa manyien koyo rokamano osibrane awinjo ko wacho weche mabeyo to ng'enyne aneno ka obro lal to dago mondo awach ni osiepna ni weliere ga jo siasa to bede i chuny siasa nikech agwado ka miwuok kar ka yudo thuolo the some article 5 gimiluongo ni organs of the coalition bro guide bro konyi koro next time ka wawacho weche ma serious kaka ma wacho ma serious gi tiwuoyo from an informed position kadi chaki som kendo article 8 of the deed of agreement mane wakete kokwa bro konyi ing'eni samoro ka ng'ato diere ga jo siasa ahinya tiparo ni gimoko miwinjo ka jatelo kuodho kogo simu kande ni mane true position we winjo weche mikuodho ka jatelo go simu som gima nitiere chik e weche mag Azimio wan kaka duond bura mantiere Azimio sani endi wang'eyo ni jatendwa en migosi Stephen Kalonzo Musyoka to en migosi Stephen Kalonzo Musyoka nang'o nikech migosi Uhuru Muigai Kenyatta noserutaya ok onyal bedo active e leadership mar Azimio mano number 1 number 2 mane en ogai marwa migosi Raila Amolo Odinga nosenindo sani endi koro ng'at mane odong' kachande ma senior most mane nyalo bedo ni nyalo kawo gini endi in acting capacity mana Kalonzo to ng'inde koro ko wacho ni whether you like it or not magi gini attitude moko nego bendi ng'ama pod tin kako tini di bedo go nikech wadwa ni ojo matindo wabede gi loch moro mopogore gi mosebedo kan kire chien kacha e Azimio wang'eyo maber niya wadwa mane mondo lupend chik mondo ng'ato ka ng'ato o feel position mare niya watimo gik moko yo makare ing'e ni sani endi Joyce wachomo kama koro wadhi time yiero ok wadwar confusion moko mang'eny gi pomene ni ikwanya yiti ndara no kwany karoli oket ka ng'ano oket kar ka o wacho ni gigi osebedo gazette wach ni mogik dulo marwe maru gima nyako ng'e ni ni gazettement gima nyako ng'e ni e gazettement no let me tell you is in denial ni chairman and chairman mondo mi awuogi weko yotiek mondi liners ing'e ni gazettement there is a process Joyce there is a process momia ni sosipna ni niya owega gani jatelo in right osom chik process nitiere ga as to how you kaki keto officials office kane duond bura mar Azimio nosetero gigo ka registrar wa puonji matin pen chik wacho ni registrar ok nyal keto gige gazette nyako nyis jogo niya un kokoro kaka jo Azimio landuru gini ndi oboke ne gilande oboke mar Standard page 23 de ng'ede neno ka oselande oboke to bang' manuendo ka onge member moro mar public mokero objection
koka register gazette sama register bendo tere chapa mar Kenya Gazette ya ija kimio jo Kenya 7 days mondo complain ka ng'ato ko complain eka koka ng'ano endo koka bedo jatelo koro dware mondo yangri maber ing'egi mapend chik wacho kamano Linus nyifora mugia Jwang kaw thuolo mang'eny mar discuss gik ma not even important gi ng'ama chama ne okuwinjo beni is just a waste of time we mondo mi awuogi kwara mugia Jwang number 1 kaka Jubilee Party wase stay the course nyaka arega 2022 toki yiero waketo sirikal tesre onge odiochieng' achiel kata achiel ma wase dhi e kitanda kata we've been in bed with the current government we mondo mia a correct gima nowacho ng'ato ka ng'ato inyalo yiere sirikal nyalo bedo appointed kaka cabinet secretary e sirikal mora jok mowacho ni osiepe Uhuru Muigai Kenyatta mane ni Uhuru nodhi e State House mo negotiate no mago at their own personal level Liki Nyanjui joma chalo Mutai Kagwe mago at their own personal levels in fact they were in the same cabinet gi William Ruto e sirikal mar Jubilee koro they can have their own personal personal negotiation mondo ng'ato obed cabinet secretary at their own personal level mogik we mondo mi akonu ni nyoro wan kaka Jubilee Party ne waringo wadhi nyaka dala mar Nakuru watemo build our base seche ma party moko pod manyo allegiance gi Azimio kendo wamedo wacho ni Daktari Fred Matiang'i is the right leader to lead this country in the next government. Erokamana nyato ang'eni jo Kenya mabro bedo ka yango mano ainya nyato e yiero mar higa mar 2027 kinde magibo bede debe. Erokamana Nyalum Linus jakanyo mano mar Jubilee kachiel kod Ino Omondi Koyo jagoro mar National Liberal Party kuom kaw thuolo maru mar bireto ako kinyi makawuono nyakora Mugia Jwang in benda goni erokamana inya kuom bedo kod nyaka gisani mwachopo e giko ote magi benda neno erokamana inya kuom orogi wakaw mana yuyo madundo gisani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Lieta kik idhi mabor. Machiegni nyakora Mugia Jwang e chenro mar Ngoma Owake wuok tich akelo ni mix mokwe e kaito tichario Reggae Owake yani tunaongea na Majar Rastafara alafu ticha dek nyakora Mugia Jwang akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani